Ero kamano in gi party leader. Mano kama ne untiere kacha ng'eni county ma Siaya alwora ma Ugunja nobedo kacha gi romo mopogore opogore. Warang'ane kaka bende siasa losore. Wantiere kanyo koro mojwang' koda Samuel Makouya ma en president mano mar Kenya School of Law mano kama intie county ma Nairobi kar kae. Samuel rekno machiegni. Oyawre Cleophas. Chionani. Achio maber mana in. Amba achio maber. Wagone Nyasaye erokamano kuom okinyi ma kawuono. Momiyo waneno odiechieng' ma kawuono. Yes. Kamano weche thoth ahinya mantiere kar kae madani mondo mi wamulo winjo kata sigana mokwongo chungo e tich CEO mano mar Coast General Hospital mowinjo kar kacha mokwongo en ni mondo mi ochiw thuolo mar mondo mi otim nonro kaluwore kod tho mano mar jatuo moro mane onego bed ni bero mapiyo ahinya kama ne wantiere kar ka. En paro ma oganda moko rwako, oganda moko pod pinge mano kotenore kod wach ni political interference. Mane gima kempi luonge kawuono gidhi bedo kata ka gitwak kod oganda. Omaki gi paro machal nade kinde ma sirkal mar kaunti okang' ma kamano mar chungo e tich jata tije ka gima kama otimre to jopiny moko pok orwako mito ma kamagi. Achako Diolali. Erokamano Cleophas. Aparo ne chungo ng'ato e tich ok en solution mar problem. Problem ma wan go e Kenya en obed sirkal mamalo kata mapiny ok osetilia manani ng'ato e tich motiyogo kamoro ipotiye. Ing'eni inyalo chungo jata tije e County Referral Hospital tiyudo ka CC ma health en ng'ama notumo veterinary ama en japuonj. So ok en course mar yudo nikech ng'ama ochungi tich ok en ng'ama nyo report timo operation. Ibo yudo ka seche moko negligence en protocol miluwo e ka chop kama itume operation. Shida ma wan go e Kenya ka en kiyiero ji jotelo kata jogo ma tayo kidienje mopogore opogore e sirkal to ok rang seche moko somb ng'ato mondo okete e tich gi kama owinjore. Kirango kata sani Kenya waziri wa mar health kipenjo no somang'o obor go gino kabisa. So seche moko yudo ka makosa ok chakre piny, makosa chakre malo, to seche moko makosa kosetimre to ng'ama ni piny ema ihinyo. Aparo ne gimotimre kosno kene mokwongo e Kenya ka ame hospital mokwongo. En our system mag sirkal obed ma county obed ma malo nyaka koro kaw okang' ma keto ni ng'ato iketo e tich mowinjore kode. Mar ariyo, jowa beri manyo tich to koseyudo tich to seche moko medical department go problem. Kidhi kati osuptande wagi mondo yuda kony ma basic. En guma akia. Ji somo gik moko to koyudo tich to we gik manosomo, the humanity part of it. Ng'ama idhi bar en guma dwa lot of attention and emergency. Ma ka hospital ma level ma Coast General ok nyal handle. To aparo hospital no ok en ng'at achiel ne moripo bed ni chungi tich. Ichaka go from the reception iluon what happened until ng'ani notho. Ichibo yudo ka CEO mar hospital en administrator seche moko noonge kata machiegni. But ibo yudo ka mistake seche moko nowuok en protocol miluwo mang'eny e osuptende wagi. Idhi kata wawuotho ga e osuptande gi idhi kata yudo mama madwa konyre to chopo kanyo bet nurse moripo receive pod obet simu ni Facebook reception nisen mama wache kupiga nduru hapo. So aparo no walak gumiluongo ne ethics kaka jo Kenya and especially sector kaka ma medical madwaro attention ne chunywa ma dhano ma konyo olal kuomwa. Dhano tiyo no chamo sara ok tin gima ne gisomo gitim mondo gikony piny. Gikony ko piny kendo gikony kod oganda. Samuel, ote makamano kirangi nikech en ote modonjo okinyi ma kawuono ote fwambo mathoth ahinya kiwinjo kanyo iseyo okang' mokaw kod Tend County mano ma Mombasa kotele kod Governor Abdul Swamad Sharif Nasir ni ok en okang' moro makare. Oganda moko bende rwake wacho ni mae e kama onego bed ni chak time mondo mi ochak tim nonro mathoth ahinya mane ikawe nani. Kaka duoko penjo no endo aneno ni magi gin mana theatrics. Ing'eni seche moko kosechopo ni gimoro osetimore marach osedhi e public jopiny osechako complain kasto governments kod institutions manigi power koro
chako exercise the power koro gidhi e theatrics ni giriembo ng'ato tich mondo ji one ni gitiyo ni gisechako kawo action. Ok apar ni the right action mano onego bed ni kawo ni ne en riembo jatelo mo kaka owadwa ni osewacho seche moko noonge no is not aware kendo wacho gimoro ma very essential mar mantiere e osiptende ka miluongo ni ethics. Osiptende ma Kenya ka gi most of them all lack ethics kendo ji tiya nikech ni mondo earn salary mondo chul rent ji tiyo just for survival. That humanity and ethics mar professionalism mitiyo godo e hospital onge kabisa onge kata matin kendo I think gimoro ma government onego bed ni enforce sana en service charters mag how do we operate e hospital ka jatuo biro mantiere gi emergency within how many minutes monego bed ni obed attended to a reception onego bed ka out how many minutes in the reception matter ni bodo bed escalated to the relevant doctors kata nurses how many minutes koso seconds monego tieki service charter monego bed e hospital ko hospital kaka jatuo kodonjo ka en gi emergency ka en jatuo ma just normal infections coronment gi emergency accident emergency maternity emergency such kind of things nyaka take watch no kaw actions mage momiyo gini ka gini gik machal kama kiko timre. This is not the first time. Service charter gintiere hospital kendo gintiere kata kuonde moko mopogore ng'ato penje kata kacha ni ochak puonjo oganda weche mag ethics koso chak tim gi yo machal nade nikech ero chal ka gima mae gimoro ma curriculum mar Kenya ponono ema onge godo kos mari soma kos mondo mitieki to koro the ethos makoro ntiere kara kae makoro daro ni chike no lu kendo kake tae yo makare ma bende ochak duok ji school kosikete time machala nikech gigi charters gintiere kendo githoth Kenya ne gi chike mathoth ahinya ng'eni kaka bende amatiyo gore weche mag okil mag chike pacho ka geni chike gintiere to chike nitiere aparo gima lake e these institutions ne en chike ne nitiere kanyo to kete board moro e entrance mar hospital to onge gimitime kode onge kata basic trainings moko mag days wacho ni kawuono from this time to this time wadhi bedo to wadhi review through the service charter ere kaka ji osebedo ka implement this service charter ere the gaps ere gima ok timre maber ere where do we need mondo adjustments obedie gigo keta kanyo endo hospital run to kata reviews ok tim hospital jitia kamano endo ni jiro bio tich jitiyo kora paro ni gimo ni gobeni bedo e kanyo endo ni onego bedo hospital every working institution nyaka bed gi days moko magikawo mar reviewing how performance matimore kata bedo hospital kata bedo school kata bed Royal Media ka ng'eni nitiere meetings moko mabedo ni services timore nade ere kuma gik moko lack ere kuma ang'o ma onego beni itimo mondo gik moko dhi maber aparo ni mano that is the thing ma lack institutions ma government mar implementation mag service charters gi kamana ng'eni weche thoth pontiere kata warang machielo kopogore gi mae mar Coast General nitie machielo ka moneno sigana motim kacha kod Judith Omondi mano mar Kupet wacho ni somo okwamo gik moko tie ka itimo trainings moko matindo to training matindo gi ok negi ahinya kiketo gi e tim mano kama githothi ahinya kirango gi kacha jopuonj mag Kupet mokwongo manandi oywa kacha ka wacho nade shaukti kidogo ka jopuonjre ko nitie school to jopuonjo koromo keto gi kama chal nade sirkal ntiere kar ka wacho ni ero wan gigi tiyo Kupet mochune jopuonj wacho ni somo to kwamo ma bende timore gwengewa to oganda linga to mana ka wasudo kode wachakane kodi kendo Joseph. Erokamano Cleophas. Aparo ne shida ma wacho ni man go e Kenya sani en sirkal kata migepe mang'eny oweyo gimiluongo ni ethics nikech kirango sani nyithindo manyocha donjo school ma grade 10 nitie challenge ma buge nitie challenge ma jopuonj nitie challenge ma classrooms lakini sirkal to wacho the opposite sani king'iyo CBC kata jopuonj mapuonjo CBC no ema ok understand e podi nikech ng'ato goli December kato ter 2 weeks train then kosebedo trained January rwake class no puonj grade 10 nyathi ma ja grade 10 ne japuonj mobedo train en japuonj manotimo P1 ama notimo diploma in education so en japuonj madhi fumble
Number 2, skundo bedo classified in terms of ability ma nyathi. Kikawo jopuonje tidhi train class achiel jopuonje 50 kata 200 iwach CBC. Then there's korontie gimiluongo specialization, tie jo maths, jo science, jo arts. Ipuonjo gi karachiel, aitero gi ni ng'ato dhi opuonj sciences, ng'ato dhi opuonj. En gima ok donj. Aparo the CBC idea en gima ber, but the government of Kenya was not ready for it. They didn't give it time ma implementation maber. Nek gitimo research maging'en gini. Watime piloting stage wo kanya mondo ko kick off gu flow. Ing'en wan jo Kenya wabere gimoro ne ka wawinjo gimo maber loka to ji ting're ndege to dhi timo benchmarking 3 weeks ka giduogo to next week ochako bedo implemented, not knowing ni pinje magidhiego nokawo ndalo marom nadi timo. Sani winjo ka iwacho ne housing ni Singapore, an nyochan yo Singapore go Malaysia. I saw the housing concept magingo. En idea mono kawo time mochako bedo implemented. To kine ka wan wagera ud ka kata sani Kenya koni gi koni udgo kata mosetiek ji ok odakie, value for money enang'o. En seche moko igere nikech ng'ato dwa uso simit, ng'ato dwa uso chuma kuno. But kosetiek gergi, program mane ma kawogi to program mane ma chulogi. Sani kidhi Kisumu oger ute double ng'eny gi rumo to ng'eny gi gin vacant. Koro gin white elephant projects. Kiwinjo gama iluongo ni Shani, some 1 week, 3 weeks ago nyochiyudo no $1 billion olal. Koro kipenj no lal nadi. Wakaw minister ma health ma Kenya, I'm sorry to say this, I'm very sure no ongo any health background information. Weche mag thieth nikech ok osomo. So ido kaseche moko wan wakaw osiepewa, ng'ato en osiep ng'ato to keti tich maduong' moko nyal. Koro mismanagement chako at the top, but kama koso setimre timanyo ng'at ma cannot defend himself piny kucha. Tise iwacho kar kanyo ni sani ok ochuno nyaka bed ni mane gima osomo nikech en kacha manage mana gima tie kaka administrator, en gi PSS magin lakteche mantiere piny. Ing'eyo Cleophas, Man godo. kata bed mana ne in go PS to ka minister nyaka bed ni nyalo somo statement. Kidhi health department, daktari osegandiko ni yath disom. Do nyakiter chemistry kaja chemistry interpret ni ma yath mane. Daki kaw ng'at mosomo chuodho sindan titero notel ni migawo machiedho dhano. Daki kaw ng'ama osomo tij ECD titero notel ne kata migawo mar chike. Nitie jo mang'eny motimo health. Ka wan gi waziri mo understand weche health to wan go PS. I think mano mi tich mayot jogo understand kata issues mag policy. Indi implement policy maki understand, ne ng'ato ema understand ibuoyi. Sama ng'acho mislead inibedo gi information mane. Nikech ing'e ni tije gi be nitie nyiego go ywaro. Ka koro PS obiro bo mislead minister mosomo kata wrong statement, ng'ama kawo responsibility. To dong the whole government obedo embarrassed. So kata ji kawo tije obed sirkal mamalo mapiny, ng'ato ketie machiegni gi gumo winjo, ng'ato ketie machiegni gi gimo somo. Eka nikech ing'e sani kidhi SHA kata jopuonje mayuak, ji yuak e gweng', andi ng'ado ji pesa mang'eny kabisa. Kata i bunge iwinjo ka wabunge moko be yuak ni SHA okiti to gin magiloso chike. But one thing is one SHA ber tiyo, ok ne SHA rach. The time mane wakaw kwa wuki NHIF nyaki SHA, we didn't prepare well. In stamp mokwongo in transfer of management system. Nikech ing'en Kenya wan garaka matimo gimanyien. Koro wagola gimo ka twaduoko ka. Koro wachako manage problems ka already waran okwa puonjre loso gini na way masamwa transfer to we already prepared to the end. So aparo ni serikal ma Kenya must do a lot in terms of sectors mang'eny kaka gitimo gik moko. Shida gi ok gin jopiny da. Shida en serikal ema kelo kuonde mang'eny. Ekinde ma serikal kelo shida machalo kamagi, Samuel, inene yo machaladi kiwijo kanyo ka jopuonje mosewacho kata ni ero somo kwam piny kar kae nang'o matimre? Shida to nitiere e wach mar CBC ni, mano ok miriambo. Kaka wado nyoso wacho, nitiere rush man nitiere mar implementing the entire thing. Onge kata report mano nyiso kaka negi timo comparative analysis. Ing'eni Kenya wacho ni waero kopo gik moko, wang'iyo sijui Singapore, wang'iyo kanyo, waneno ni gini ber, to wabiro in 1 year administration osechako implemented.
that was something manentiere mane collapse. Gimoro implement mar institutionalizing something machalo kaka CBC ma idhi affect millions of students. Okay, en gimoro mibiro in 2 years isichako time. Mano gima timore kata in 10 years itimo mana analysis mar gini and how odhi impact ji. How are we prepared kaka sirikal mar Kenya? How are we prepared to ensure that gimwadwa chako timo niendi? Ere kaka odhi impact the students? Ere kaka odhi impact parents? Nikech sani indi parents moko kata kia kaka gipunyo nyithinde gi gik moko mantiere nini ei CBC ka. Sani indi grade 10 osedonjo. Gionge gi books. Gito ntiere school joni go som. Teachers onge capacity. Gikao teachers mag 844. Gitimo negi few weeks trainings to gidwa ni implement CBC. It's impossible. Ntiere gik mang'eny ma CBC obiro godo ma pok kaka wan kaka Kenya ka we were not ready for this thing at this particular time. Gini onigo mi enough time mar preparations, enough capacity building. Nikech gini ne ntiere analysis mag students, analysis kaka mag teachers kata mag parents. Mondo gino ni kaka nyithindo chako puonj nyithindo grade from grade 1 to ready capacity mar jok madhi puonjo nyithindo ka gidhi up nini senior secondary already osetim, junior secondary no setim, senior secondary osetim, everything. Mondo gini ni bed gimoro madhi ma very en gimoro ma very flawless. Ineno gimoro ma progression ne dhi maber sana. Mana everything gimane lak. Ka comment girshani Shabi was another thing. Ang'o momiyo ne wawuok ng'wech sana kuwuok e NHIF kwa biro Shaka. Ang'o mane dwa pandi mane nitiere motimore e NHIF manok dwa ni ji mondo ng'e momiyo ne wadhi e Shaka. Area illegalities ng'eny manotimore e NHIF. To the problem wagi Kenya okoda timo investigation, okoda timo analysis, okoda timo gimoro amora, gimoro kwase kwalo pesa gimoro to disband that institution. Chako institution machielo mondo evidence gi everything mane timore ko chande olor. Nitiere pesa mang'eny, billions of money mano lale gi NHIF. Sani wabiro Sha in less than 2 years already billions oselal, more than 11 billion ma cannot be accounted for. Ere kaka wadhi konyore Kenya ka projects gi tenders mano tim mag Sha procurement magigo eko already ne nitiere gi anomalies. Jinesi jako wacho ni nitiere kaka nitiere jomoko moseketo relatives gi jomoko moketo ang'o gi ma manage gige Sha gi endi. Already ne nitiere gi problem ma sani sirikal ok nyal wuondowa ni Sha is working and everything is good ka jopiny matiyo gi Sha ni temo wacho no gino ok waki nikech onge kuma Ruto dhi e hospital to tiyo gi Sha. Of course payslip ne nyalo nyiso ni Sha bedo deducted at this particular amount of money to mano gimotiyo go. Otiyo gi private insurance. To private insurance, private hospital, most of them okaw Sha except for government employees. To government employees go moko be obero limited kata gitiyo gi Sha no onge, it's not helping. Of course onyalo bedo no konyo ji 2-3 kumoro. Lakini generally kaka Sha as an institution, it is not an institution ma work. An institution man give very serious problems ma government pok obiro ayanga more accept the fault manegitimo. Mar coming up with Sha ni endi. Kamano, iwacho ni mane e wich bar mantiere kendo ma sector mar thieth kod somo bende koro kadhe iwinjo kanyo ka riwruogno mano mar KUPPET oseyango kata ni ero somo okwamo. To kwamo e yo machal nade nyakoro mujo wadana olok tanga kendo rangane wich mamoko matimore county ma Homa Bay. Jotend din kanisa mano mar Anglican bade ma Nyanza onyiso ywak margi. Wach magi wacho ni jok moko koro kaulo mano mar kanisa kod mano magawacho ni githuon kata goko e gwenge mago Mambita koloso kod jofwambo e gwenge Mambita tok ng'iyo lal mane giyudo. Bishop maduong' mano mar Anglican bade ma Nyanza Simon Onyango okwayo sirikal mondo miyo donjre wachni kendo miyo omi kanisa no ratiche. Omedo wacho ni mwandu mokethi kono romo shiling million 50. Continuous occupation of this land since 1985 and was officially issued with allotment letter in 1991. So for decades, the church has utilized this space to offer essential services, which is non-profit services to the entire community of Mbita and our diocese, including those of other faiths, not just the Anglican Church alone. We have credible information
that these fraudsters are employing deceptive tactics, including colluding with certain individuals claiming to be heirs of a late family to execute their nefarious plot. These individuals are now masquerading as a private developers and have unlawfully evicted the Anglican Church from its legally allocated land, destroying church property in the process. Mano motimore kache county mano ma Homa Bay to bene moko mano timore odiochieng'no manyoro waluwo karkani jodito mag migawo madarita kwe pacho kae omedo golo siem ne josiasa ma pacho kae kod johera magi mano machwalo lweny kod tulo e paw siasa. Jatend migawo madarita Kipchumba Murkomen ne oloso e kanisa mano mar AIC Kipkelio ne kaunti ma Kericho kama ne osiemo e jogo manyaka sani tiyo gi kweth njore e roch rombe mag siasa. Jagoro e migawo no Dr. Raymond Omolo ma bende ne oloso e kinde limbe mare kaunti ma Migori bende ne ogolo siem makamano ne jogo mawacho kajo ni ka gin jonjore biro kawnegi okang' mano mar chik ne jogo ma bende chano njore e siasa. So I want to request politicians, wale walikuwa Kakamega jana, wale walikuwa Nyeri, wale wamekuwa Nairobi, nendeni mikutano kwa amani. Nenda mkutano, tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kujilinga tear gas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na maguns na visu na mawe na marungu. That we will deal with it firmly. The IG has a responsibility to ensure yule mtu alikuwa anatupa tear gas jana ndio blame police officers. He must be searched and arrested for that kind of acts of trying to seek for sympathy and to incite the people of Kenya. There is only so much that the police can do. But there is a bigger part that rests on us as leaders, but also on the people of Kenya. So jo Migori nyaka puonjre gidak gi kwe. Okubi yao dhao kai tu penjo ni police ni kanye sama jigore. But ang'eyo gi paro ma wan godo kaka sirikal kotelo gi President Ruto okwa bi yienu mondo keth Migori. And we will not allow anyone else. Jok ma ketho sirikal, jok ma ketho piny, jok ma siayo tulo, jok ma tingo tiagas, cinema, seluongi kacha ni joma timo comedy, jok ma tingo tiagas olo jokar kacha. Penjo mathoth nitie kar kae mane openji kendo osebed kiduoko. Ngine wang' jowi mana moro ma Citizen ka bende gik moko osebed ka kilose kendo osebed ka jakwaluogi achiel kachiel. Jatendwa e kambi ka anya mar Ramogi TV Jebonyo no osebed wacho ni tiagas kano jo pacho kae gikale migawo no mano madarita to jogi nigi details te tiagas mutigo ni ogole kanye utiko de nade e yo machal nade to gigi te yudo ka tipre nyaka kawuono to ngi okang' moro mosekawa mar Nyericha sani pod winje nitie machielo bed mano timre Kitengela mano kilala mar wuod luo moro achiel wuod luo machielo chako tho mano timore Kakamega kama oganda ntiere timedo mana siem jogo manyayo tulo e weche mag siasa ne unugunja olale marube ne ungi tiagas nundiko barua kona utime nade nyakura muge jonda ngi kaka chal mar piny Kenya e gwenge ka basa moro ma jo Linda Mwananchi kata Linda Ground samoro klu kata okte erekamano Cleophas. Aparo ni kirango jiario mowuoyogo waziri mar tend migawo mar arito wuoyo ka jasiasa ok owuoyo kaka waziri nikech kiwinjo kokwano kuonde ma tulo semuochie ineno jomo kwano. Namba 2 en gomiwachono na risase hand grenade tear gas kadonje Kenya bedo procured gi sirikal. That cylinder mar tear gas nigi number and gi information. Police ma Kenya gi DCI nigi capacity mar kao kata opoklo risase kata gino mang'eyo na en mowuok kanye. Ing'ene gima owachono minonwa ne sani jopiny ma kawaida nigi risase
nigi tiagas nyalo timatima. Koro osechako admit ni nitie a lot of gaps e sirkal in terms of gik ma sensitive ni lwet jopiny. Kineno kaka PS owuoyo, PS otemo blame, ineno kaka gik mosebet katimre Migori, ma jasiasa moro siemo moro to gigore ngum giwegi. Kanyo ing'eno onge kama dikwenye polis, nikech en guma osebet kaneno josiasa moko okawo siasa moloko gir lweny. So mano bedo individual responsibility. But gima adwa wacho overall en Kenya nitie gima iluongo na association, right, freedom of association, freedom of assembly. Buche mosebet katimre seche moko kineno gik matimre kaka mano timre Kitengela. En seche moko sirkal ema timo gigi. Sirkal nyiso luoro margi ne buchegi. Nikech kineno mande Kitengela cha nineno gach polis kodonje diere ma lisasego. Nyathi manogo lisaseno nini mag lisasego yudre ing'en nen marango. Aparo ni seche moko bende nitie kuonde ma polis ema kose, nitie kuonde moko ma josiasa ema kose. Wan rally nyocha wan go Ugunja marwa ma every rally nigi ji mokalo 3,000 to onge lweny mane nitie kila mahali. Polise bende ne onge mang'eny, ne gina jomokario mobiro neno gima dhi mbele. But aparo ni issue ma security kod political violence en gima koko kaw na twachon gumigao motele ma jochako kaw responsibility of their behavior. To en wachiwo thuolo ma yiero mabiro en kaloso bura to Cleophas okdwa to kaka waziri wacho ni jin tiagas go jibro chako ketho buche jowetigi ma buche ok bitimre. So en discipline ma migao nyaka kaw koko kaw side mora ni gi support kanye kata kanye. En goma nyaka timre ma koko timre to adhi yiero ma rallies te broga bede koko ma ng'ato ting'e tiagas to muoch ariyo to bura kethre. So migao mar arita kwe must come out very vividly without supporting any side, whether opposition, government, third force, fourth force, linda inchi, linda tumbo, linda ngogo. Mondo ging'ene chiwarita kwe en ratich sirkal, chiwarita kwe en ratiro ma jopiny oripo bedo yudo kwe kamora mora magirome. Mondo kikwa bend gik moko timre to wachako blame ji, wachako blame individual, wa blame sirkal, wa blame police, wa blame josiasa. Mano en ting ma sirkal, katibo me sirkal, marito japiny mora mora gir chik maratiro. Erokamano. Samuel. Yes. Antire edika. Gigo motemore ka weekend winjo kacha NCM mago mag tulo mag siasa. Cleophas, nitiere gimoro momiyo ne oket Institution of National Police Service as an independent body. Nitiere reason as to why sirkal Kenyans koso ji ma nitie Kenya ka no wacho ni office mar police nyaka bed independent. Kendi paro kwa chiegni chopo e kura mar 2022 kaka Ruto gilangi ne wacho issue mar state capture. Negi move around the country kumora mora state capture mar police gitiyo gi police mar frustrate wa Gachagua no wacho state capture nyake e media kumano bire interview. Kendo gimora chiel mada wacho ka PS Raymond Omolo kod ministry mar interior onge gima dhi mbele. Kenya ka onge civilian mora ma manufacture tear gas. Kendo onge civilian mora moyiene monyalo import tear gas. We kata manufacturing, importation of tear gas kendo ammunitions onge civilian mora manyalo timo gik makamago. Magi gik mitimo gi sirkal. To kaka tear gas chopo Kenya ka mochopo modhi nyaka Kakamega kuma nitime rally mar jolinda mwananchi mar Sifuna Gibabu. Onge ka sirkal nyalo wacho ni gikia gimora ma dhi mbele ka. Gigi no chako pangi makata nyoro ne Babu Owino ne wuoye Citizen gi Jeff Koinange. Mo wacho kaka jogi no chako pango frustrating gi airport. Noni go giti gi airport ma Kisumu no or goons. Jonjore no pongo do airport. Nitiere gimoro manda wacho ka kenda da wacho ni nitiere institutions moko makikwa kete siasa. Kendo ma ni image marach sana ne jo Nyanza kendo joluo. Ne very bad image. Kwa nyalo tiyo gi an international airport mar solving political grievances.
nikech wano kwa wapengo sirikal nwadwa tiyo gi airport. Kisumu is a very serious town kendo city. To anadwaro ngiso Raymond Omolo gimoro achiel, kata ka gik mane babu wacho ne gin adieri koso miriambo. Raymond Omolo nigo ng'eni ok en jaluo mokwongo bedo PS mar Interior kendo National Police. No wan gi Ezekiel Oyugi. Ezekiel Oyugi ne ng'at manoluore e Kenya ka mogik. Kendo e sirkand Moi chakre no chaki motieko, the most feared person ne Ezekiel Oyugi Ogango. Oyugi Ogango ne ng'at manoluor kendo jok moting'o nyaka ng'ane gini noting'o Aringo, Peter Olo Aringo, mane nitiere minister mar education, mane jok mane ka dhi muoso Ezekiel Oyugi to nego chong gi piny, kumoting'o David Okike Amayo, jok manoluor Ezekiel Oyugi marach. Kendo polise ka nigocho ka ne Ezekiel Oyugi no goni simu to igo salute to koneni in kocha chandi to goni simu to igo salute, yes sir. Oyugi Ogango no luor kabisa ka. Kendo nyalo ng'isi ni Oyugi Ogango bang' tho mar Robert Ouko 90. Kanyo mane jok manoore mondo oneg Robert Ouko emano dhi oweye mobedo poison. Milioko. Ng'ene nobedo poisoned. Obedo poisoned ka entiere e police cell. Jok manochung' negi manoluore malich manochung' negi mane Ezekiel Oyugi ne nitie nyaka gi disease gi mane oro ne information jok mapingo sirkand Moi. Ne en ng'at moluor ahinya sana. Koro Raymond Omolo onego bed motang' kitiyo kode mondo frustrate owetene. Babu Owino gini kaka Babu Owino nowacho ni or guns mondo dhi mobete monege gini gi. Kane gikalo gi Kisumu ng'eni jok sani ndo wantiere gi liel maduong' ahinya. Kendo da wacho ka adieri Babu Owino muneno sando ni en very close e Luoland ka mar kaw power mar president moingo ng'ata jasiasa sani mantiere e Luoland ka. Babu Owino ni en mochiegni gi power ni. Mochiegni gi power. Koro onigo kaka gima da wacho niya kik wati gi power matin momiwa ni mondo wa frustrate godo wetewa kata gi jok moko nikech wantie gi power. Moine noweyo Oyugi Ogango. Oyugi Ogango notho sani kidhi dala Oyugi Ogango. Mondo ine onge gimoro amora mantiere dala no. To mano ne ng'at manoluore ahinya e Kenya ni mogik, the most feared police PS in the country in the 90s. Erokamano. Ang'eni weche githoe kendo erokamano kuom duoko wa e historia malach kata. Ang'eno ulale nitie ka penja ni ero. President mar Kenya School of Law. Oneno gigi te. So, historia bende osom. Nakoro moge juang wago mathoth matimre karka wadhi nyime ang'eni ka duogo ang'ayudo wach mogik kawuok omenda man go e studio karkae en kae ni kambi mano mar sukari mano kwaloko tanga mar mondo morang'ane weche mamoko en kambi mar sukari ma Sony Sugar ochako chano chenro mage mago mag rego niang' mano bang' tieko chenro mago mag iko makare masinde magi chenro no makawo omenda maromo milion 800 igeto ni dhi konyo kelo ber mamoko kuom mago madhiero mosebedo kacha ka himo kambino kuom kinde kendo koro sani idwaro mar mondo mi okel konyruok ne yuto e chenro mopogore opogore mago mag rego niang'. Jokanyo mag kambino wacho ni masinde machon mag rego niang' mane ok olosi kapok oketie lwet ji giwegi nomedo kelo kethruok mano mag mwandu mopogore opogore kendo duoko chenro mago mag rego niang'. Kata kamano jokanyo manyien mago mag kambino olero ni ginyiewo pikipiki manyien ne apisas mag kor gwenge mondo mi okony e chenro mago mag limo jopur mag ng'eyo chal mar pur. Also comprehensively rehabilitated, the bearings were put, the gears had been checked, replaced, and when we come to process, quite a number of items have been worked on. It was a really intensive maintenance that was done. Of course, also the budget involved was substantial. So the mills done, the process, all the crystallizers and the preheaters and the pans
centrifugals, all those items had been rehabilitated. So we presume that as from next week, we should be back up and running. So there was frequent mini maintenance, which was not helping the farmers, because each and every time when it breaks down, even the transport of cane that has been harvested used to be going stale on the ground, and so farmers were going at losses. But right now that the Sona Sugar 2025 has come in place, and before they crashed for long, they went for thorough maintenance. Right now they have resumed, and according to the reports they are telling us is that they now come back with a capacity of crushing 3,000 metric tons of cane per day. So our expectation now is that each and every operation they used to do, we expect improvement in every department. Kama nonya kura mojo anka machelo eni dichuo moro koda min ode maduto ni kod ngol mano mar winjo e gweng ma Mial apa kwamo e kar chuon bura mano mandio e county ma Homa Bay kalo e ngima matek kaluwore gi nok mano mar yuto kod akwede mabende giyudo. Jofamaro Ali Beach miyawa sigana ni jako oko gi min ode Joflin Cheptai maduto ni kod ngol mar winjo sibiro koda kumini moinga boro kod nyithin gi adek maduto to wuoyo kendo winjo wach e dala gi manitie gweng ma Mial apa kwame ka chud bura mandhewa jak kod min ode sibiro ka thuthni kod tije mag ot kata doko ni giduto gin kod ngol mar winjo. Min ode kokalo kuom jalok wach kone gineno pek e kinde ma gidhi manyo gigo ma gikonyorege e odgi kendo kata manyo chenro mag thieth ne nyithindgi ok yor kata matin kaluwore gi akwede ma giyudo e ute mag thieth mopogore ma gidhiye. Wana communicate na mzee yake mzuri. Saa shida ni kuongea, wakienda soko ndio watu wengine wanamwangalia wanamdharau. Kienda kisiagi anarudi, kifika saa 9 anarudi anatulia. Watoto wake wanaongea wote, ameshukuru Mungu. Akipeleka mtoto hospitali inakuwa ngumu kucommunicate na watu wenye wako hospitali. Akipeleka mtoto mwingine anamfukuza kwanza, anaambiwa ngoje kidogo, anadumiwa wengine wa nyuma. Alafu anadumiwa kama wamemaliza wote. Hapo ndio anakuwa na changamoto, kwa nini ametengwa peke yake. Bende jak kokalo kuom jaloko wacho ni bidone gin kod ngol mar winjo wach kata mana menyo ne familia mar en chandruok maduong' kendo ma osemiyo gikalo ngima matek e odgi ma samoro girem kata yudo chiemo ma ginyalo chamo kod nyithindgi. Inakuwa ngumu akiwa katikati ya wenzake juu yeye aongei na wengine wanaongea, sasa kazi inakuwa ngumu. Wengine wanatoka wanaenda kutafuta, lakini sasa yeye anashindwa venye atatoka juu communication inakuwa ni shida. Sasa inakuwa kutafuta ni ngumu juu wengine wanamwambia anga yeye asikii. Sasa inakuwa ni stress kutafutia watoto wake. Atamalo maduong' mag tije mag odgi thothne timone kod min gi jena doyo mabende okawo ting' mar ango nyikwayego kaluwore kod ng'ol mar wuode kod min ode. Ka okoni wuodeno kata doko ni kod certificate mage to mondo oyud tich ok en gima yot kata matin. Giwuot ma arito negi nyithindo kata sa gotieno aliawogi ka nyathi ywak an ema chandora kodgi nyaka achiewogi ma gichung gikonya nikech ok ginyal winjo. Koro kata ka nyathi tuo an ema tere osiptal, yuto mar jako onge, nodhi sikul to pok oyudo gimoro amora, oaye gi e college 12 otimo en gi certificate. Koro kaka noano an ema tika tuo go chiege atere osiptal amanyo pesa ma athiedhe makele dala kata chiege kadhi nyuol adhi kode osiptal monyuol machaka kele nyaka dala na kendo an mang'e kaka nyathi chiemo kaka timo gimoro amora nikech pod onge kaka onyalo yudo to gi jomong'ol. Kodine tamari ruok mok mar piny owacho ma ong'ere ni Child Fund Mary Ochieng wacho ni familia no en achiel kuom familia ma gisebedo ka gisiro ndhiwa kaka ginyalo rito nyithindgi e yo mowinjore kane okone dwaro nitie mondo familia mar jako mar yudo sir. Ji mang'eny yudore ni gibedo gin jonyuol to kaka gidwa timo tijni chandogi. Kendo kane wachako ne wan kod weche mang'eny mane chando jonyuol e kuonde ma watie kaka ndhiwa. Sana weche mag nyithindo mok yud chiemo makare, madongo gi othirno, nyithindo ma ojwang'a otin kabisa to min gi osejwang'e kata wuon gi osejwang'e ok miye rit makare. Nyithindo mane irochore tichegi to kod dondruok mag dudi mang'eny mane timore mamiyo ng'ama ne hinyore kabisa. Sana en nyathi matin ma project wani ne temo mondo mi orite yo makare.
Koro wasebedo ka wapuonjo jonyuolgi yore mang'eny mag rito nyithindo mondo mi nyithindo donge e yo makare. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Alia Beach en gino mar nene gi od resruok midhiero mabende gikadhe. Achopo kamara ka wach mogik kawuok kuom enda man kod studio ka okinyi ma kawuono. Kambi mar rego niang'wa Sony ochako rego kendo warango chal mar Kenya chako diolale kata bang' ayud mar Samuel Kawatieko. No Cleophas. Awuoro ne kambi ma Sony nyocho chunga to kidhi supermarket tiyudo skar mobedo package ni Sony. Sani Mumias for a very long time okosebet katiyo. Kidhiyo supermarkets tiyudo packages mag skar ma Mumias. Koro akene skar go kanye kose en sama kambe gi ochung to jomoko timo hala skar to tig nyinge kambi gi promote product gi. Adwa wacho ni kapono kambi na awinjo no bedo privatized en mang'ato giwegi. Kopogre gi golo skar nyakwang'e na kobedo privatized en thuolo ma tije ma jowa chal nade kuro. Kech kirango thurwa ma Nyanza wan gi kambe mang'eny, wan gi Sony, wan gi Miwani, wan gi Kibos ang'o. But kambe gi ling' thi, gituo ma kata kiwinjo nafase mag tije miywago to jogo matiyo bende ok chul. So aparo ka privatization no nyalo konyo to wan dwaduoko erokamano kendo waparo aneno koket milion 800 kabro konyo mondo jowo oyud tich, jopur oyud haki gi on time na kare. Aneno story moro kanyo mar mama moro man gi chandruok. Aparo na mano to en situation man kamoro amora e piny. And aparo ne jotelo mawuok area no moneno story no oripo dak gi konjite, but a few stories mose come up kamano to oripo ben jotelo come in a way neno kaka gikonyo mondo kata ko gikonjite mondo mobedo raise kamano ngima dhano lokre, nikech ineno ka en tie ng'ol bende kopogre kata gi jotelo migepe makonyo gik bilago mantie o come up mondo wa constitution bilago. Madwa wacho mar mogik en kawuono kachi wasomo gimoro e standard e gazet mar Star ne jowa e piny Luo ma Nyanza ma jo ODM osewinjre gi jo UDA e wach zoning. Aparo ne winjruok no bed mane kind ODM gi UDA and not any other party, because nikech kisomo article chapter 4 of the constitution article 8 MDG is the second largest rising party Luo Nyanza. So wanda kwa kapar kadwa donje mbaka ma jomoko go bedroom kendgi to wabedo victims. MDG as a party they chungo candidates e komora mora bedo MCA nyaka malo except president e Nyanza. So wach zoning no bedo damba kamaro osiepe mokario, but wan kwa dok thurwa to wadhi dwaro piem man thuolo e kind chama mora mora madwa bedgo mondo wayud telo maber kuom dhano mok ma chama mosebedo kodiyo wairo kamano. Erokamano ahinya. Ayud wach mogik kawuok kuom Samuel bende mondo donje twak machielo gi wendo mosedonjo e studio. Erokamano. An kada wuoye wach Sony no aparo ni mano gima ber ka Sony chako tich. To kik Sony bed ni chako tich ni imported sugar moko ma gi import kasto gi package kasto gibiro gi uso ne ji. Jopur osechandre kendo jopur madala osechandre sana nikech most of these companies mantiere mag sugar madala gi Western gi Nyanza ng'eny gi ose mak gi jo siasa ma import sugar from Brazil ka biro godo ka. Kendo I think ni 3 weeks ago nitiere meli mano dok ni Mombasa motigo a lot of metric tons mag sugar. Mano gima poko biro member public to mano gima adieri. Koro I hope ni oken gimoro mabedo associated gi Sony gi kaka ochako nindi. Kendo koro katieko e wach mar siasa ka ananya wacho ne nyalo advice Oburu Odinga mondo owere gi siasa. Jitere mang'wech sana sani ok odwar dok Odinga. Koro owere gi vijana matiri mang'wech gi ng'wech gi odhi orudh ni ng'eye oyue ng'eni netimo ne back scratching. Koro mane gima nyalo ng'ise nikech oonge gi nguvu mane Raila nitiere godo to jogi tere gi ng'wech onyalo collapse kata e podium ka. En gima biro bedo marach sana ni kamano endo. To uda muneno makuruni uda ni ndidhi abandon joluo mbele ka
marach maka unjok maber to usirujo vijana muneno Sifuna gi Babuni mage jok manyalo golo Ruto e telo ka kendo miyo Kenya mazi Kenya as a whole ken mana Nyanza ngeni Nyanza osethagre kendo Ruto setimo 1 2 3 Nyanza mano kadagi kendo jok machalo kambadi gini temo ahinya lakini mano ke Kenya mwadwaro ni koro ni development and based on political patronage mar ni nyaka submit ne ngato koka development obi onigo beni bire in a country as a nation nikech jite chulo tax koro mane gima nyalo wacho ni ato government ni aneno kose fail to kendo vi fail more kendo ji dhi nyore mbele ka kuduoko jamani telo ji dhi nyore ka to ODM to kodhiro deputy president sani Ruto ni ma sponsor scattering mar ODM ni koro okodwa ni mondo negotiating power mar ODM obed very low Samuel erokamano Miroko wadhi loso thuolo machielo bi kendo wayud thuolo malach ahinya mar twak kachal koda ka Olale iwacho ni kik yar jatelo ni kendo Olale ng'i to wacho ni mose wacho ni ta gini chako piny nyaka malo ka mok yudwa president odhi chalo nade agino kono kobedo kod okinyi ma kawuono ka warango chama mar piny Kenya kod weche manyien maber ne wan kod ka odiochieng' ni ma kawuono nyakoro mo jwang akawiyo masani matin ahinya to kaduogo antiere kae kod jalup director mano assistant director ka Kenya Meteorological Department Absai Seda osedojo studio kar kae wapenjane ni koth biro to osechako chue kusopodi to midhiero mage mantiere waikre yo machal nade e kindegi kikwane koula ywero ji to bende ka machalo kocha nitie kech ngaji maliyo northeastern ochal nade gi jowa akawiyo masani aduogo kode bang' wiyo masani kikidhi mabor erokamano رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها طول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا Penje laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'wana twak mar rameny piny. Chik by Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kwanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo iwacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV.
Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipok nino teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, Saa 2 okinyi. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuon dhano kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black, Tich Adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Nyakura Mogijwang' machiegni wantiere kodi kar kae. Chenro mar mbako oromo dhi nyime, waloko mana tanga kendo kama wadarango sani wadarango wach ma olose kaka wacho ni koth biro. Kodhni ka biro Nyakura Mogijwang', wabedo kode kae ka en ma osechako dhi mbele koso warito moro mager mohingo ma, to ber mane ma udhi kelonwa, rach mane mantiere kar ka, waikre yo machal nade kaka oganda, to gik moko mantiere iye ka matin mwada penjo kawuono wadarango kaniere kaka waikore ne koth ma ok dhi kelonwa midhiero e kindwa kaka oganda. Pod nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka Nyakwar Mokeo nyaka Chisango, kawuono antiere kae kod Jalup Director ka Kenya Meteorological Department, antiere kae kod Odluo Abisai Seda, Samed Ndege, chieng' kaka yudo machiegni nyige duto kama antiere kode kar ka okinyi makano. Abisai Seda oyawre kino machiegni Ramogi TV. Thuolo machielo ok alew mar wacho Happy New Year dong. Happy New Year. Okilewa ahinya nikech koka sani wane dwe mar 2 nyaka higani chakre. Wadhi ka watieke. Gik mathoth bedo kaka timre. Koth machwe sani. Waluonge nang'o. To wadhi nene kuom kinde marom nade
masano osebedo ka kochwe ogo Nairobi ka kende koso ke piny Kenya nikech nyaka sano osebedo kiolonwa ote kawuok e migao ma intiere madhi nyaka chieng' tich adek no tarik 25 mar mondo mi oganda orang kaka ginyalo ikore ne koth waneno kabiro kama sano chwe otieno mangima okinyo moko bire tich ni kode akia kuwo kibire studio ka kogo ya kabire studio kya to mokwongo daher wacho ni an Abisai Seda ya neno ka ino kewa nikichamba janya kach kama but kolweny kanyo to ajalup director migao mar koro koth aneno kinde ko ni koth biro koth biro gi koth obaro gin weche ahinya ma ji ohero ga lieko to ipenjo maber ni koth magoji sa koso kuonde moko onge to en kumoro achiel to gine mar chwere chakruok mar chwere osebedo koso warit koth moro koro aduoko kama nyiche wagolo milome mar koth biro bedie to milome no nyiche omako counties wa mang'eny molo counties makaluo duto counties mang'eny mag Rift Valley gi to nyaka Nairobi ka gineno ka Nairobi koth chwe nen milome mawacho ni koth biro bedo nyaka tarik 25 to adieri koth osetemo kaluomore nyo an kaluo ya ambe nya wuotho malach nikech ne achopo Migori akadho Homa Bay to Kisumu bene antie to koth ko ochwe marach koth oluomore to kanya duogo nyoro be nyalo Narok koth nyochwe kendo kuonde moko oula maweyo wang' pi osechakorie to man to luwore nikech gi kinde kaka lo kuonde go chalo to koth mochakore sani ni jo thuro no ni koth rangero onyalo bedo chakruok mar higa mar komo nikech gimomiyo wacho kamano en ga ni idwaro ga ni ka koth ochako chwe kamaendi to nyaka obede gi mel moro madwa wachi ni okadho higni mang'eny okadho ndalo mang'eny ka moinga par mondo kiwachi ni koro ang'owa ni kare koth manyo biro cha en koth mobuogore to mon go sani ni obiro dhi kamaendi nyaka tarik 25 obedo odok piny mathin kendo chako biro pick up mangiso ne kwachako dwe mara adek ka manyiso wacho ni koth chakore to koth no biro dhi nyime koro king'iyo kinde mar tarik 25 to gi dwe mar adek duno ken kinde machuok koro kata odok piny to wacho ni koth osechakore gimomiyo wacho kamano wadwaro mondo jopiny owinj nang'owa ka ng'ato nyicho osechako puro to ket kodhi piny ang'owa e puodho kiwacho ni en kodhi mantie kar kama oganda chako keto koth kabiro negi kuonde ariyo moro nyalo kelo lal kaka kinde mokalo mwaseneno mathoth ahinya madaro nyaka oganda moko bende nitiere kar kae ma ketho nyaka puothe kama gintiere sani oganda nigi thuolo mar pur bende un gi kiwango munyalo wacho ni mae ema wasebedo ka wayudo kata ka wakoro ni mae to dhi bedo kiwango machalo kama mok dhi hinyo oganda mok nya daro oganda nikech koth ero biro oganda mantiere kano ang'eni kane Nyakach Mathuru bende kanyo kirango iwacho ni embe nitie tie nam ka ndio jogo mantiere tie Sango ka jogo mantiere tie Miriu ka ndalo ma koth biro to gini medre chopo ne gi yo mane koro wan gi oula mamuomo ji tieng' ariyo nitie oula mamuomo ji nikech pong' mar aora to nitie oula mamuomo ji nikech ng'eny mar koth koro mar ng'eny mar koth to endo kata oche moko mathin miluongo kaka bugni kata wachgi tibo yuro ni obedo mang'eny moko luwo kama ojire olu makayo to timore nade okelo ne ji masira kata gombo nyacho kamano ibedo kamae mang'eny town kar kaendi Nairobi kar kaendi seche moko kiwuothe ka koth ochwe mang'eny tiyudo ka
ndaro lokore aora. Koro mago to en kech koth mang'eny. Kata nitie mar aora. Mar aora eno oidho malo mos mos. Koro king'iyo kaka Miriu kacha, kata ing'iyo Nyando, kata ing'iyo Yala, kata ing'iyo Luch, kata ing'iyo aora kuja, to nyaka okwongo olos ang'owa, olos gine mare, level mar odhi malo matin. Koro ka level mar odhi malo matin, koro kako komedore, to odhi omuomore gi kuonde ma aora gine godo, move go, omianda go. Kech kuonde koro oyudo ka pi ringo matek ng'eny, to aora osechako timore kama. Koro nyaka gine pi wuog oko. Koro mar aora no nikech king'iyo aochego duto sani, pi pok oidho malo. Koro mano to ok en gima nyalo timore sani. To mano ok nyis ni oula pod ok bi ywero puothe, molo puothe machiegni gi gode, ma pi go wi got, to pi timore nade? Pi mol matek, nikech pi kodho chwe mang'eny, to ywero puothe. Koro puothe ma pod ywero biro bedo. Puothe ma iyudo ka nywang' tibo yudo ka pi nie iye, ng'ato nosekomo to pi nie iye, mano be pod nyalo bedo. Kaluwore gi locality mar puoth ng'ato gi kama entie. Moro ma muoma aora cha, eto pod opodi matin. To ikruok nyaka bed nikech koth ochako chwe chon. Januari nchoko otwo ahinya, no otwo to otwo ahinya kuonde moko. Mang'iso ni gine mar ng'ich mar lowo ok rach. Koro ka koth ochakore kendo e wik mochakore ni, to dhi osudre mbele mach kacha. By the time koro chopo dwe mar 4, to biro yudo ka ang'owa aochegi ose build up. Koro gine mar ni wanyalo bedo gi pi madaro ji, to sani ok wanyalo overrule. To be ok wanyalo wacho sani nang'owa ni chakuru dar. Kech biro luwore gi ang'owa gi koro mar dwe ka dwe mwagologa. Kamano, Absaye, migawo ma itelone, kendo kamano kuom lero midhiero ma ponono gini nyalo kelo kod moko ang'e ni pod ang'orango gi kinde mabiro. Sani advisory manugolo, kata sie manugolo ne manuchiwo ne fwambo ne jo Kenya mangima, umako counties madhi 20. E counties ma dhi 20 gi, nitie counties mawuok Nyanza, nitie mawuok Western, alwora mar Nam Lolwe, kar kae. Koro ne nyaka Ramogi Jwang' sani, en ang'o matimore boche polo ka? Maponono wabed kae ka warito, godiochieng', otieno, gi gokinyi, nikech samoro iwacho ni ero koth bochwe ka gi ka. To kopenju, onyabukro wach ni adongo kochwe ka, wacho ni ka gi ka. Ok wawacho ni ero kae kata kacha. Koro koko chwe ka ero chwe kumoro nono. Oganda chak ting'o umbrella gi chon ka giwuok. Ichalo ng'ama lemo tonge kod yie ni Nyasaye miwa koth, tewe umbrella ni ot. Ineno clear first. Oganda moko gi nyalo bedo nokia. To jaluo ong'e maber niya, kanowach ni koth rangero. Kanowach ni koth rangero, ndingo jaluo nowacho mano. Tiende nang'o? Koth rangero nyiso ni koth nyalo bedo kago obiro kendo mang'eny, ineno kobiro ni odhi goyi. Kaneno kobaro to luoro kamoro, to kari kata ong'idho to kadho. Koro mane mawacho ni koth ang'owa? Rangero. Rangero tiende ni kuonde mwadake ka, nitie gik ma very local. Very local. Gin gik ma otimore nade? Ma kaka gode, gi ang'owa. Anya wachango vale sidu na ogidho luo. Ma ukone ma okunyo. Ho kana mokunyo. Ho ni. Nitie. Maka koth ose, ka en koth mar aina ma chwega korwa koni mag ginegi, mag polo gi. Kose mako hoho moro. Koko ng'enyruok, to biro nyaga ga hoho no modhi donje nam. Iwinjo? Kod ing'eni mano, to koro mar koth ok nyal mako. Nikech gik mokoro godo, mako chal mar kor muya, gi boche mosechokore, gi gik manyalo miyo timnade? Ochwe. To komak yamo mokoro biro timnade? Mabiro riembo kodhno, to miyo kuonde moko ok timre nade? Okogo. Koro ibiro yudo ka gima tiyo godo en ga te malo. Makata sani winjo kod donjo wacho ni endi,
ni biro chwe e gwenge gi duto. Ok ogo gwenge gi duto te sani. Ibiro yudo kogo kamoro kaka nyocha Mbita ayudo ka koth ogo kar Kindu ka mogo nyaka waka ka kore itwenyo raye kiduoko koni to koth onge. Koro ok en ni watimo mano ni mondo wang'i kaka wahepo ni ne wawacho ni kare kata dong koth ochwe kama chal kama apana. En gimone, wan gima wawacho en gimone ma koro nyiso. To koro kama koth di chwe exactly the amount mochwe, to depend gi locality mar kamoro amora. Gima ne medo wacho mane ni ibiro kata ndalo ma koth chwiri ma koth omako kamoro amora. Tibiro kaka kamoro ogo mang'eny to kamoro ogo mathin, kamoro ogo mulo pong, kamoro ogo gi pe, to kuonde moko weno mako goyo. Koro mane gima wacho ni koth rangero no. Mane kama wabedo kae ka warango oganda mathoth ahinya ne to e kinde ma kodh ne obedo rangero ji ikore nade kodgi ka wan gi jolupo madhi e nam adane mondo mi los kodgi nikech sani wacho ni adversary bende kigolo wajo yudo giga mawuok Siaya mawuok madomnik jaoro noga Arodi kachiel koda ka jowetegi mantie Kisumu Mabei kod Migori ka wajotiyo gi nam wacho ni kidhi e nam samoro nam bedo gi lokruok bende mopogore opogore kalore kod lokruok mano mar kor lwasi kendo chal mag koth bende nyaka sani jowa malupo gibede e kicha machal. Jowa malupo wan ga gi kor lwasi mar jowa malupo. Akia ni mano bis ng'ega ni nitiega. Poko yude iluonga ni Lake Victoria forecast en yore ga ne jolupo. Apane e kinde machien chane wan gi network maber en ani seche moko jolupo gi bende giloko BMU members bang' gini nikech mano be requirement mar riwruok gi to ne wan gi nembni mag jochung' ne banda mag kuonde miluwe rech yiendi nomiga focus mondo kapok gigolo jonam dhi ang'owa dhi e nam to ging'e chal mar nam to gima kelo mabedo ga matek kana kelo midhiero e lupo moloyo to e kinde modhiambo gotieno en koth machwe gi polo. Nikech koth machwe gi polo niendi en ga gi yamo moro ma maraiti maringo matek ang'owa e bwoye. To en aiti matek manyalo loko kata yie, onyalo baro yie, to onyalo ywero gi lupo bende madhiyo. Kaka mago mena ng'eno mena iketo ne gitaya gi. Koro gigo endo gima nyalo siro jonam mondo tim en ni wan gi jo directors mag counties giriwre kodgi mondo giyud ginene koro mar Lake Victoria no endo odiochieng' kodiochieng' ka gidhi nam. Ber ahinya ka giyudo mano mondo kik gibed ne gina ahinya godo mi koth man gi yamo mang'eny no endo oyudgi ka ging'eyo. Kech ka ging'eyo jonam gin jok mariek ging'e kaka gi navigate ka gilupo. Thoth gi nigi life saving jacket, thoth gi ong'e wabal, thoth gi ong'e gima giwinjore gitim kech mago gik ma gikedo go kuom girargo kuom odiochieng' mokwongo. To bende en yot mane mag yudo gigi kata mar yudo information machalo kama uchopo ne ginade wuoro ne ute mag sim ne jok moko poko subscribe e weche magu mag weather alerts ma pono nyabedo ka uchiwo. Ema wacho ni wase ikoga gine malach mpango malach mar kaka weche mag koro mag gine ginyalo chopo negi to lokruok mosebedo ka bete jok mochung' ne banda iyudo ka ng'ato nochung' ne banda odhi e yiero kata kinde ne mar weyo tijno romo so koro ok ohand over ne ng'eni nyicha yudo ga gine moro ka ojumbe moro kar ka moa ka joka migawo mar kor lwasi ma koro nyalo dhi godo mbele
mane mabedo ka lakini sama wantie ni wasebedo kwa fuato mondo wayud jok mochung' ne bandago manyien mondo ka gidhi lupo to gin gi weche mag gin gi message mar kor lwasi ka jonam dhi nam kech dwarowa kaka jok mochung' ne migawo mar neno ni ji odak ma onge gi midhiero moro amora en ni ng'ato ka ng'ato yudo miloma aina no mondo kony godo ngimane to kony godo gimotimo bende. Mane chal mar wach kendo achiel kachiel kendo wabedo kae ka waluwe. Nitiere twak moro ma ng'eni sani dhi mbele nyakora mojo mana mano mondo mwakonu kar kae ni nitiere romo mano ma onego bed ni dhi nyime sani en romo no mano mag jogo ma gin lakteche. Romo mar KMPDU romo sani kendo gintie kata gi twak kod ute fwambo opogore opogore kuom gino ma giwacho ni en donjruok kod weche mag siasa makoro donjore weche gi mag thieth achiel kachiel sani kama wantiere kodi kar kae mana ka warange mano ka waluweka mano ka wamedo mana koni paro mopogore opogore mabiro akaka en gino ma wanyalo yudo e kinde mabiro kar kae mar mondo mi wayude to ka wayude wadhi yudo thuolo mar mondo mi wakonu gi kuku margi ni gin to gin gik mage mabiro kendo weche mopogore opogore ma pod wamedo mana duoni kar kae achiel kachiel. Iwacho ni nyaka sani weche go mantiere Lake Basin kanye kama iwacho ni nitiere midhiero mathoth ahinya manya pono nya bedo kae kabiro. Waseloso kata kod jolupo kodh nyo osechakre kendo dhi mbele jopur to bediyo mane motang' wan gi jogo matiyo kod mbolea nikech wacho kata pong' mar nam kata mar aoche gin gino mawuok malo weche mag siltation wacho ni lo wuok iluoko lo mawuok ne ma koth goyo donjo kata miyo nam lolo masani molose le Victoria ni bedo mathany thany nikech nitie lo mathoth ahinya mantiere boye kar ka mondo miyo rese kinde ma koth ni bende medo chwe otime yo machalade pigni bedo ganda tiyo ne jopur. Erokamano ahinya. Aparo ni thoth gigo miwacho go dwaro ni mondo sirikande mag gwenge kata counties omed jiwore ahinya e wach konyo jowa mondo ng'in kaka gidak e yo makare galuoragi nikech kiwacho kare ni gine koth kosechwe mang'eny to ting'o kuoyo to ting'o chuodho to dhi to ole nam. Koro ibiro yudo ka e kinde mang'eny nam nigi low kendo nigi mbolea moloyo puodho monego bed ni puro. Gini yudo ka gima luongo ni Ford ni kata water hyacinth seche moko pichni saidi moloyo alot mopidhe e puodho. Erokamano ayada ni mak paro kanya anga duogo iri mar mondo momak mar puodho gi mag jopur go waranga ne sigana makoni kacha mar jo KMPDU gitwa kod jofwambo nyaka sani pod warango ni chal mar Kenya kapod wantiere ka wawinja ne kato bang'e wankoni gi kuku mare. And we want to tell our doctors everywhere in this country they are not alone. They have KMPDU and we will handle their issues. We know for a fact in Siaya when some 2 young men were shot and the doctor was being called in Boundary Hospital to come and attend to the patient and didn't have an ambulance to go pick him up. They can't stay around. There are no call rooms. So by the time they get this doctor to the facility, one of the boys have died. Then these goons calling the PA to the governor saying how they then manhandle the patient who cannot take this sick, manhandle the doctor who cannot take this patient to the theater because of equipment. They carry him to the ambulance with the injured patient and tell him that if the patient dies, they are also dead. Carry him all the way to Siaya County Referral Hospital and tells him, now call your colleagues and fix this mess. You can imagine what the doctor went through from Bondo level 4 to the Siaya County Referral Hospital. I know in Kisumu County, where anytime the VIPs fall sick, the doctors are being called at night to go see them in their houses. The county officials even want their own separate days for their clinics with their friends, to the only consultant in the county. Those are the so-called political patients you hear about. I know a case right now in Tharaka Nithi, where a patient died in a hospital, a private hospital, where the governor has been feeling offended that this private hospital is taking all the patients from the county hospital. Of course, the patients go to the private hospital because there's no drugs in the county hospital.
There no equipment, no implant. Now, since the patient died, the county has decided to sue this private hospital. The relatives are okay with the death they had. But the county has said no burial until we sue this hospital. Because of political interference in the management of patients. In Kitui, you heard about the MCA who went harassing the doctors. And we can see hospital to work in a level 3 in Sindo. Because people are feeling offended by his work. Yet he's a hard-working doctor, just begging for patients to see him. He calls us telling us that he's idling in Sindo because there are no patients over there. He misses his patients in Homa Bay. Political interference. What about the sub-county medical officers of health positions now being occupied by nurses and clinical officers? Because MOs are not too malleable and won't accept the nonsense of pilferage and corruption and pickpocketing of share funds. As a union, we have said enough is enough. We want to watch our doctors go through in India, where when you lose your patient, you rather even kill yourself because of the public lynching and the political lynching. If you don't stop this now, guys, soon you will get doctors being beaten by relatives. Because they see what the politicians are doing. They start shooting doctors in traffic jams. Then you lose a patient, you drag the doctor down to his home and kill him, or kidnap his child, or kill his wife. So we must stop this. Let the politicians do their work and fix the broken healthcare system. Employ enough. Put the drugs there. Put the equipment there. And let the doctors do what they know how to do, which is just treat patients. But if the politicians want to run the facilities, we leave it for them. Let them run. Just like in Mombasa next week, if they don't reinstate the doctor and sort out our labor dispute, we are going to leave for them the hospital. Let that MP come do that cath lab himself. We see how far he will go with it. Thank you. Any questions? Okay. Nyokora mogi juang weche thoth ahinya kanyo neno mano jakom mago jotelo mago mag KMPDU moloso sani Dr. Dennis Miskela jalup jagoro maduong' mar KMPDU kachiel kodaka jagoro maduong' mano mar KMPDU Dav Jetela mabende koro kawo penjo kanyo kuom jofwambo walunige jafwambo marwa Barcelona nitiere kar kanyo ang'inang'o kelnwa wechego bende odhiambo ma kawuono kar odiochieng' ma kawuono weche manyien mag migago kagi kacha kawuono en chieng' rameny piny kod mano mar oimore. Wadhi nyime kae kod twak ka wantiere ka kod Abisai Seda ang'adi kacha kano dhi mbele kopogore gi mar KMPDU kaka warango koth makoro osechakre ni leronwa mano kaka midhiero kata yot mantiere weche mag pur kata siem ne jopur e kindi ma wantiere ni kapok warango karikruok. Koro natemo wacho ni sirikal mag gwenge dwa ni mondo otem ahinya konyo jopur to ginyalo timore ka giriwo gi sirikal maduong' mar national government e timo man moloyo to kuom konyo aoche masienyore. Ibiro yudo ka wan gi aoche ma iluongo ni bugni gi endi ikunye kuoyo. Bugni gi endi gin bugni moko ma seche moko ikunye maram. Bugni gi endi moko igole kite. Tiwegewe kamano to gine ma gikelo chandruok gi midhiero moko ma ok ochan. Nikech ka pi osepong'ogi kata ka pi osebiro matek to kawo lowo man kuonde go endo to ywero dhi e nam. Koro mondo gigi okony, yore mikonyogo gi en ni ing'iyo kaka inyalo ger gengni mag aoche mondo gibed motegno. Ok gibed masienyore ka koth obedo mang'eny. To kuonde masienyore go endo bende kata jopiny ong'e malong'o ni kar kaendi ma en bath gengni mar aora osechako barore. Gima ber mitimo en pidho kongni, pidho yiende, inyalo pidho bambu bende mondo aoche ma wan godo obed aoche ma onge gi rangi moro manyiso ni mok pi machuodho. Kech ibiro yudo kaka sani kidhiyo e Sondu kata kidhi e River Sondu ma en Miriu kata kidhi Nyando king'iyo kaka pi chal, pi sani ndo osechako bedo marabur. To pi marabur no ok nyis ni aora nigi chia
maber nikech ngiso no tingo lo to lo motingo no endo lope ma kosechopo kama ora koro dolore godo to giolore kaka kuoyo to giketa ora bedo mathany thany ka gisebedo aoche bedo mathany thany to ngiso ni ka koth moro medore matin to koro aora wuok e wang'e to timore nade bare puothe ji to ka gisejako bare puothe ji aora mosedonje bare puothe ji en koro manyana kama onyalo luoko dhina koro gibro aora inago bro ketho udi ketho puothe ketho ndara to ketho other infrastructure kaka mag chope ma ji ni godo ngeni ka pi odonje chope ma wan go makunyo gi ende to wang'eyo midhiero mabedo ga bende gachiedh nade mabedo nikech mago timore tuoche moko nyalo wuok koro mondo mago tim sirikende ma koro onego bed ni ng'iyo kuonde ma gine gosechako olore kuoyo kata gine gosechako olore gitim gimiluongo ni channeling of the river nikech nitie moko minyalo timo ma ng'ama openji onge kiyudo ka ora dolore kama to batha ora ang'o moni donjo kawo gi tinga to rieye kech rieye no nyiso koth obiro ka pi obiro to ok odolore kobiro mang'eny kech sama modolore kamano endo to nyaka owuog oko mar to mosewuok oko no to ok duogi pi oyiena dolore kamano ka pod en gi piny lakini kose loso gine maber to koro ok otimo mano machielo mar ariyo thothwa sani endi watimo pur manyasani manyiso ni watiyo gi mbolea kinde mang'eny kaka ng'ato keto mbolea puodho gi samo kete to gi samo doye gi samo oyore puodho en gima duong' ahinya e pur iyudo ka jomoko otimo gimoko duto te sama koro keto mbolea mokete sama rach maybe oketo ka puodho pi obiro moolore pi odonje iye no koro go mtaro maber pi odonje iye koro kama pi odonje iye no endo oketo mbolea no pi odhigo duto kata oketo mbolea kamel chakore koro kar mbolea ni obed gima konyo cham to tuoyo cham nikech nitie mel moko ok unyal bedo abeda gi koth moromo chakre gine chakre chakruok chwiri chakre nyaka gikone wabiro bedo gi mel moko mbele ka koro e gima amedo jiwo ni mondo jok matiyo gi gige yor pur otem ahinya mondo okonyre gi milome ma wagolo mar juma ka juma mar chal mar kor lwasi waluongo ni weekly forecast to weekly forecast ni ginyalo yude kuom directors mochung' ne counties mag migawo marwa en gima iyudo yo mayot kendo jogo gin isekeluga kuonde seche moko isekeluga kar kaendi gin jok mar very accessible kamano iwacho ni mano kae kama onego bed ni irange waranga ikruok los gi jopur itime e yo machal nade mano kama wantie ka kinde ma koth to osechakre to koro gidhi mbele kod ing'eni ikruok ma dawach mang'eny en ni adwa kunga wuoyo gi jok mochung' ne pur kech nitie migawo mar mochung' ne pur mana kaka iwinjo ka jowa mani e migawo mar afya wuoyo wan gi jok mochung' ne pur man gi ratiro mar wuoyo gi jopur gin monenyo gi jopur e malong'o to japur ma osedhi e daraja machielo matiyo kendo tiyo matek kendo puro matek makata ikore gi jogo owinjore ging'e gima gitimo sani jok ma sani pod chon kapok ipuro to ket kwer ipur mano kamano to ka in e anywang' to seche moko bedo matek kaka di kanyo osebedo chuodho mang'eny koro jok mane anywang' kaponi gibiro ng'iyo kaluwore gi kaka koth mochwe ni nyaka tarik 15 kobedo mang'eny e nyaka ikidhi ni dwa puro irit mondo bed matek ahinya mondo puro bed mayot jok ma nosepuro yoru puodho ukom jok ma puodho oseikore keturu cham ang'o e lo bando gi oduma gi oganda golayo bel gi gine luongo nang'o kal ma ogik asano bende ji otimo nade ji osebedo karachuonyo gini ka jono bende gichako pidho njuki ke njugu dwaga ne pidho chon dwe mar ariyo mano ka ntiere kar kae nikech wan ka gima dwe mar 3 dwe mar 4 kod dwe mar 5 e lokruok mar kor lwasi masani walose bende wan gi thuolo mar neno koth kadhi nyaka giko mar dwe mar 5 koso dhi neno ka dipo nitiere dok chien moro ma wadhi neno
iye kae kalore kod lokruok mar kod lwasi. Luore gi kama owuoye. I hope ne e gwengewa ma Kaluo sani koro kawara. Gwengewa ma Kaluo. To e higni mathin ahinya. Mwasebedo ka wabedo gi chan mar koth. Gini inyalo kwanogi. Ni higa ne oro nobet to en gi oro mawuok ineno na chon ni higa ni to ok dhi bedo maber. To kaluwore gi koro masani wadhi bedo gi koth maber. Rach koth maber en ni koth maber no mondo oketh cham yot ahinya. Koro gima nyalo temo wacho en gima jo agriculture puonjowa ni conservation agriculture. Pur ma konyo lo to konyo gine konyo pi mani konyo lo mondo bed gi pi morome mar chiego cham. Iluongo ga ni good drainage. Good drainage ok onyiso ni pi donjo e puodho kende. Ka pi ng'eny to ng'i kaka obedo ga ng'o gi yo mowuok godo e puodho. Ok nosiko ni koro timore nade. Awuoyo kamano nikech ang'e ni wan gi jomoko man gi puothe mag anywang'. Ka in puodho mar anywang', ibede gi kamoro minyalo goyo mtaro ma pi timre nade. Pi wuogi e puodho mondo kik cham thirni nikech koth ng'eny kata pi ng'eny e puodho. Mar ariyo ka kinde ma melo wuok, king'e ni puothi niga gi problem ka melo wuok ga, to bede gi kamoro ma pi nyalo timore nade. Inyalo rito godo pi modonjo e puodho. Kato wan gi gimoro e piny Luo kama iluongo ni Oyongo to gi buya mamoko ma sani tinde obiro. Gin buya moko ma kodonjo e puodho to wuok gi tek. Wang'e kaka igologi e yo maber. Nikech kaka buya mamoko ma sani matinde obiro gi endi ber timogi en igologi e yo machon yo migologi mayot en pudhogi. Ipudhogi midar gi e puodho. Nikech ipurogi sani kata itimori nade ipudhogi titengo gi kanyo. Nyiso ni ichungo puothi ichungo kothgi kata gichak giti atiya. Koro gichak gibiro chak piem gi puodho. Oyongo to en gima osebedo go e kinde mang'eny jopur jo agriculture osepuonjo kaka itiyo kodgi, kaka imanage oyongo gi mondo kik ang'owa cham mipidho othirno. Nikech wang'eyo maber ni kuonde mopidhe oganda oyongo ok ohero nikech oyongo luoro nitrogen. Iwacho ni mano e kaka jopur onego bed ni range. Nitie jok mamoko mantiere kar kae jomatatu gi jogo matiyo kod apiko. Koth biro, koth osechakre kendo kodhi medo go gwenge mopogore opogore. Waneno nyaka tipo masani jok ma yora pi. In ga apiko tiwacho ni kae mida donje, kae mida luwo. Ichopo kacha tipo ka masira machielo neno, pi oyueri, idhi kode kacha nyando pong' opukore oko kuom ranyisi in wi river nyando kae. Ida luwe tikiaga ni kae kama laini nitiere koso mae genga ora. Idonjo kacha to bende bedo mana sigana machielo ma bende pod wabedo kaka waluwo. Ne jok matiyo kod masinde machalo kamagi e kindegi mag wuoth, gichan wuodhegi e yo machal nade to gitim ang'o e kinde ma gigi bende tim nikech sani koth chwe ng'ato koni kacha ni kine nyamburko to ionge kod AC kata ok iyaw dirisha mari, ok ine mbele, ikia kama idhi nyumorie bende ikia. Ono mano timore Ruai jumbe mokalo. Abro wacho kendo ne jo man ka Nairobi ka kiche kar kema ng'ato bede garaka kendo araka no endo seche moko kelo midhiero nikech ok igo kwan malong'o bing'eyo kaka ng'owa kaka mbele chal. Gimokwongo malong'o nikech mato koro mar kor lwasi ok nyal konyo en chiko iti ne mbui, obed mbui ma kaka kamulande mar fwambo wachni kata mar ang'owa kata mar social media. Social media moko seche moko tinde ber nyalo nyisi ni ndara onge mbele kucha. Koro kik irokni mar ang'owa mar dhi kata pi opo. Koro sama koth osechako bedo ni ng'eny to chwe mang'eny odwaro ga horuok ahinya. Jumbe 2 mokadho nyicha luwo yo ma Bomet cha to narado gi pe kosechwe kod pe to notimore nade no umo ndara. Koro gima nachako ayudo kama gini ayudo mtokni adi 2 matindo. Achiel pe okiero ogole ndara koni, achiel pe okiero ogole ndara koni. Koro mago gik mang'eyo ni ji mang'eny kapok irado godo be pok opuonji tikia. Ma kod pe ka chwe tichung'. Kosebedo mang'eny tichung' nikech ochalo loose chips ka. Koro mondo ogole ndara bedo mayot kabisa.
Machielo gin yore motimo chuodho makiero ji, kiero mitokni. Inyalo yudo ka idhi omo kuoyo, kamoro kata idhi tero ng'ato kidi kata idhi omo jo transportation gende. To koro idwa timo nade? Idwa muomo yo. Kata iyudo ka koro tie mitoka dhi to donjo ang'owa? Idonjo e buga achiel. Koro garama idwa tiyogo mondo igol mitoka ni ka bedo mang'eny molo haraka mi in gocha. Seche moko iyudo ka mtoka dhi kamano ma nyaka ginene mapiny donji. Koro nyaka obi omany crane moro migolo miywaye go oko. Crane pesa ok en mayot kosebire gini. Kata imanyo tinga magolo ok en pesa mayot. Koro sama koth osechako chwe, wan go oula, kata pe nitie, kata chuodho nitie, ji onego be very careful. Ang'eyo ni japiko niga garaka moro ma seche moko, nikech ing'eyo ni tich ma gitiyo en tich ma itimo matin kitimade e kipong', to seche moko inyalo ng'iso ng'ato napana kama idwa nadhi e kodi akadh kodi noendo to ok anyal kadho sani, we warit ang'o oula dog piny. Nikech oula moro amora ma osekadho mbong'ni ka matin en dangerous ne mtoka na piko gimoro maringo. Nikech en gi force ne. Koro gima nyalo advice ni ji obed gi horuok maduong' ahinya kuom bedo ni onge gi mtoka esi, kata esi ni ok tich maber to gine nitie, kata dirisa ni moro timo nade onge. Gima ber ma ng'ato nyalo timo en ni manyi ndege matinde wan go nyaka yud kamoro ma inyalo bare mtoka. Bar mtoka, ipak mtoka, iket hazard, irit koth otimo nade? Odok piny. Orum. Keche onge tiende dhi kamoro, nikech wangi maber ni kata sani endi ka inyisa ni kidhi kucho to an very sure ni nyalo accident ok abili. Kata ka postpone ng'enya postpone forever. Koro gima ber ni ing'i gigo malong', ing'i critical, ing'i ngimani, ngima jok midwa en danger ka in ting'o ji, ket mitoka ang'owa e bathe. Kata wawe riwruok gi piem e ndara ka koth osechwe. Nikech break thorone kitemo goto kier gi mtoki mamoko. Koro nyalo ka yudo ajali yot ahinya e kinde koth kata bang' koth. Kamano. Nitiere oganda masani no chenro giwuok Nyando, nitie man Nzoia, nitie man Kanye. Ote gi yoro kar kae. Achiel kuom gi wacho kama ni to en gima chal nade jog mantiere Nyando kata Nzoia, kodhni odhi konyo mana jopur koso nyalo miyo oganda ochak dar kendo sani ka dipo ni pi aora Nyando medre ne wacho mkany. Mano wach makare ahinya kendo penjo ma ratiro. Na temo lieke e chako kama chako wuoyo kacha. Kamano nyanwane. Ne gima timore maduong' ahinya en ng'iyo ang'owa, ng'iyo medruok mar aora gi kuonde ma aora jayiech go. Nikech kuonde ma aora jayiech go bende gin kuonde mong'e. Nitie king'iyo aora Nyando malong'o oginega omwomore gi tok Ombei, tok Ahero Girls kichiko Ombei. Kuonde ma gino kata ka daraja kata bed gi temo nikech nodhi oger gine cha. Noger gine cha iluongo na Gabion cha. Neno Gabion moro masani bathe kanyo no. Temo konyo. To kichak idhi malo piny Kubura bende ang'owa aora muomo. To ok mago kende, nitie aora muomo kata but Nyamasaria ka. Kapok ichopo Nyamasaria. Koro gima jogi nyalo timo maduong' ahinya en riwruok gi county government. Ginyis county government chon. Keche ber achiel ni sirkal gwende nigi ward admins to gin sub county admins. Ni waneno kang'owa pigni medore to kuonde machal kamaendi bosebedo mang'owa mayom. Ibiro yudo ka e gwenge ma otemo wachogo nitie kata jok ma chando baro pi mane bath ndara pige odonje e utegi. Tiyudo ka inyalo kada en miche di 2 kata 3 ema pi odonje. Miche 2 kata 3 ema pi odonje. Naseneno mano yo chiga kocha. Koro ng'eni kosechopo miche 2 kata 3 to ng'eni koro ni achiedho nade mari owuon mok mar ji mang'eny. Koseche moko kaka un jofwamb weche ok uchop kuondego. To en ber ni onego nyis sirkal mar kor gwenge ma gin county governments mondo gi partner kodgi ging'i kaka gitimo nade gibedo
igero ne gi kokuny mitaro tiketo inga mageng'o pi. Ikunyo mitaro tiketo inga tigolo ang'o, igolo chuodho mane ang'o mane kor pi. Ncha neno ka gin meli moro nitie ma kunyoga magologa kwena. To macha magolo kwena chene mar commercial nang'o mondo ng'ano bed gi kuoyo monyadhi uso. To ka en kuom gero kendo kata konyo oganda kuonde ma pi wuok e nam to daro ji, sirikal dwani mondo many meli ainago endo mondo okuny godo kuondego bed matut mondo pi mosedonjo e nam kik chak duogni daro ji. Kech ka koro pi mosedaro nam biro daro ji, ka nyicho daro ji Naivasha to gi kaka seche moko daro ji Dunga. Ok en gima ber e wang' piny ni sirikal oling' aling'a ni ji olos gigo kendgi. Ok onego bed ni igeng'e gi oko. Pi igeng'o gi iye, en golo chuodho gi kuoyo gi ochafu mosedonjo e nam kuom kunyo ang'owa, kunyo golo chuodho wendo e yo makare gi yo mowinjore ma iluongo nang'owa re-engineering. Kata yawo dho aoche gi endi bedo mayot mondo pi odonj ang'owa, odonj e nam. Mane paro mar kamano ahinya. Ng'eni weche gi thoth ahinya mabedo kae ka waluwo kendo wamedo rango gi kachiel kachiel ni to jopiny wacho gi nade. Ng'eni sani kapok akawo yweyo wantiere kae ka warango gi achiel kachiel e mbui mara Facebook kanyo kama bedo kae ka bende wamedo luwo sigana ma kamagi kendo matimore kor gwenge ma opogore opogore. Ni to sani en ikruok ne koth ero koth biro, koth osechakre, wabedo kata kwarange yo machal nade. Omosh wuod Akinyi mawacho ni nyakwar Ombok ka entiere e Mbakoromo kae, antiere Nairobi Kayole, kendo twak mora mokalo. Erokamano ahinya kuom wach makamano, kendo nitiere paro ma bende odwaro kae kawuok kuom in janeno mondo mi konwa ni to wach mara pek ma koth kelo kata midhiero ma koth kelo ni to yudogi e yo mane. Mana achiel kachiel mana kama pod wantiere kodi kar kae. Regan Omondi Owiti wacho kama: asedonjo kaka pile kendo antiere Mathare Fobi kendo antiere kae e yo makare. Ayudo ka ikelo twak makare ahinya mar mondo mi warang ni ere kaka aya oteno en mar twak moro machielo kete manaka nyakwa bed moikore e yore duto mar geng'o oula kod pur mariek. Asedonjo e budho ma Ogongo Jacob. Erokamano ahinya. Nitie ote mar Elijah Marshall wacho ni pamoja Yugis Nyang'iela well represented wane chenro. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kamae: mae sach komo gi kodhni jodala wa mohero siasa owere gi siasa ochom puodho ter kanyo ema geno nitiere. Siem ne jonyuol wacho ni nyithindo okaw sikul e sikul kik gidhi kendgi e ng'wech mano ma airi titi. Wabeduru motang'. Aluwo twak kano moja inako. Erokamano ahinya. Ote machielo nitiere kar ka niero mar Masat mar bar Anyanga. Asemolo chon time kendo awinjo twak makare dala mano ma Peter wacho ni Asur Ramogi TV live kod jaoda Margaret. Erokamano ahinya kuom ote mari. E kind gik mathoth ahinya nyaka jopuonjre makoro bende onywan kar kae achiel kachiel mar mondo mi wanegiane kama oganda mathoth bende pod nitiere. Mano kama warango gi ka jonyuol bende koro imiyo siem. Gima wacho no dung' ahinya. Ok en miyo gi siem mondo gi kaka nyithindo dhi e skul kendo kaka wuok nikech koth mang'eny ni. To kaluwa kocha nitie gima iluongo ni polo. Kendo e higni mosekadho kata kinde mosekadho waseneno kuonde moko makia polo go skul, polo go ji ang'owa e chiro, polo ogo ji ka wuotho and the rest. Tibo yudo ka e kinde mang'eny seche moko yudo ka nyithindo ka koth osechako chwe, nyithindo pod weka pod tuge koth kata gidhi gibuore tie yien. Girito mondo koth ochogi mondo gichak gidog e mpira. Koth makoro kocha kosewinjo ka polo chako mor, ok en koth mige igine tie yien.
igeng'ruok ne tie yien. Machielo, koth ok ohero kama ji mang'eny ochokore. Polo ok ohero kama ji mang'eny ochokore. Ken ibing'e man. Nikech oneno ka mane yo mayot monyalo donjo go delo. Nikech ing'e ni kaka Nyasaye nochwe gi lo mochweyago niendi, wan conductor mar electricity. Gini no ka kimulo gimiluongo ni live wire to ndeko lweti. Nyiso ni dendi nyalo ting'o mach. Koro kung'eny kamano, e gini wacho ni sama koth osechako chwe gi polo, jowe gudore. Jowe gudore kata obed chiro, obed skul. Kochwe ka une siasa, uchwe ka une ground. Urenga ukero. Timade muga jo tiagas, kaka tiagas odonjo cha. Kaka joluor tiagas joluor koth. Kaka joluor koth. Miye simane mamare, ka koth oserumo. Tu nyacha kudugu tu nade ugine. To kuom skunde nikech skunde obedo funded gi wabunge mang'eny. Ang'o mondo keto lightning arresters e schools. En gima yotie mologi moro amora. Apani kata desk apar, oromo keto lightning arresters e schools. Koro en gima PTAs, iluongo board of management mag schools, nyalo organize gi jok makonyo skunde. Mondo skul ka skul obed gi lightning arrester, mano mokwongo. Mar ariyo, en gima jopiny osewacho kendo gino endo. Nyithindo kow molodo kuonde ma pi gudore, kuonde ma oche nitie, oula nitie. Mondo nyithindo bohero tuge oula. Nyithindo oromo tugo oula Cleo, to machielo mantie bende, ing'e ni kisekalo donjo gi tiendi e pi kama, to yot mondo polo goyi. Kiyoro pi. Kapod koth chwe. Yot mondo polo goyi. Nikech mono koro gine polo ero pi. Koro omiyo en siem madwa gol kar kae ni mondo ji obed godo motang' ahinya sama koth chwe gi polo, sama oula mol, mondo kik wabed gi asara moko mwanyalo geng'o wan waweki. Mana kamano. Kamano nyakora mojwang' sa oseromo sa auchiel mano mar odiochieng' ma kawuono nwasigo ni kacha ni e yote kendo paro mopogore opogore monego bed ni wakawo kendo warango gi achiel kachiel mano ma waluwo ni ka kendo mar mondo mi wabed ni kod ng'eyo ni to chal mar wach en mane ne jogo duto ma bende wabedo kae ka wamedo mana luwo. Erokamano kuom ndikonwa kar ka wamedo mana luwo chenro mano okinyi ni ma kawuono mano ka wan kodi. Sani wacho ni ero Ramogi TV chenro ler ahinya kendo luwo twak. Wacho Ramogi TV bende koro usetemo ahinya mano mar konyo oganda e wechegi mago mag nyayo dongruok e kor gwenge kendo kaka itiyo kod pi makare. Nitie kamachielo mano monego oganda orang koro kaka timo lokruok mar ombulu mondo mi ochop e yo makare. Aya, ote mari chelero kamano ahinya kuom ote mari. Nitie ote moro kaka kama oseute studio kanyo kod Absai Seda, aneno ka ntiere Siaya kendo amora ahinya gi puonj mantiere. Penjo na en niya, e kinde ma lightning arresters giketo sikunde, nengo ne chal ga nade koso sirkal jachiwe. Adane make gi kanyo mondo mi wakawa ni thuolo mano mar ng'iyo mathoth matimore kar ka. Ang'o duogo mar mondo mi duok magi kapok walore achiel kachiel mano kama wantiere kodi kae nyakora mondo joma wakaw yweyo ni gisani pod duogo ka kod Absai Seda kapod warito welo bende tielo mar adek mano tielo mogik mar chenro ni mano mondo mi odonj mar mondo mi bende wachieke achiel kachiel. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni nyakoro monga jwang'e chenro mar Ngoma Owake.
Wok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo. Reggae wake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek na kwa mwaka juang akelo ni mana yani ngeni baka wasanii. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, Nyakura Magojong Friday supuzo wake. Sapar kidaka paga big nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Maye, mana ngoma na nenono. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma oken mana tedo kende. En kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuon dalo kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Nyakura Magojong machiegni puro dhi nyime kae kod chenro kama wadatieko kae tielo ni mar ariyo kapok wadonjo tielo mar adek kendo mogik ka warango gayo landruok mag ayaki mano mapod wantie kar kachiel mar mondo mi wane kaka wasudo ntiere ote mano asomo kacha kano akawo yweyo ami absai sada mano mi duok gi kachiel kod aka ote mari mogik ne Nyakura Magojong kama ntiere kotenore kod ikruok ne koth mbozano kendo kata ikruok odno chakre wabete yie nade kine ochweni. Okay, sasa abro chako gi penjo ma ng'ato wacho ni to gine mar mako polo nyalo bedo pesa maromo nade. Apani en gik ma yotie moloyo. Apani nyaka nitie wachako bedo gi stima ma ji ywayo ot niendi. Kinya yudo waya miywago stima go endo ti iyuda rod moro mi iketo ginene tipne obedo very sharp. Ki connect gi waya ina no endo tikete iyudo kama ikete kata ewi ot to waya no chopo nyaka piny. Mano oromo arrest polo oromo mako polo. To mako polo no endo
ng'eny jomoko paro ni koro kukiro kamano to gino biro mor kadonjo to apana ok iwinje na gimo kadho nikech nitie ote ma Eunice bende oro kar kae an Eunice Cleophas penj na jalony ni polo en ang'o mano mokwongo mantie ka machielo wacho ni ma Geoffrey kawuok Oyugis penjna ni nanga makwar bende nyalo miyo polo goyi koro ka ng'ato ng'e polo magoyi ng'ama chielo ng'e ni polo ni to en ang'o mano mantiere kaka kamano koro polo iwacho ni polo goyi koro ne jok ma ok ong'iyo gi dholuo aina no polo en lightning ng'ene gima ji ng'iyo ga ne gine en mor cha e gima luonga ni polo to gima go ga gine en rameny no rameny mi gine kamano gima iwacho ga ni kokiwinjo mor polo ka polo ogine ogo ng'ato to ng'eni ni mogoyi kech okwongo goyi koko mor koro polo en lightning gi dho kisungu kata gi dho Kiswahili luongo ni radi samo moro nitie kumoro mogoyo koso nyaga timo kamano to wewe mogik modhi nitie kako chope lo kenya ko chope lo onya chope lo koluwo yien onya chope lo kata koluwo nam okonyo nyaka ogo ng'ato to chopo nikech gima mano timo godo en bende omedo rotuba mar lo to ka ugolo gine mang'eny nitrogen mang'eny osoilo kamano erokamano mena gi wach mari mogik ka watieko Abisai wach mara mogik kanyalo medo jiwo jowa mondo tem tiyo gi milome mar wach mar weather forecast kata koro wach nikech iyudo ga ni mwachiwo ga mar dwe mar adek cha en mar hikruok to makoro ichiwo juma ka juma en emo biro nyisi ni ado koso kik ado aket fertilizer go aket fertilizer nyicha dwaro baro pi owuoge puotha to kare pod mel ne ang'o mel nitie kata mag jumbe ariyo kata juma achiel awe mondo pigni obed e puodho gudre kapod ang'o kich nyalo baro pi kiwuon ang'owa kiwuone koth dhi mbele kaeto iyudo ka puodho koro onge gi pi moromo olokore odeyo pi bende iseweyo dhi machielo nikech apart from jowa madhi e nam kendo ywa nao rech wan gi jowa mopidho rech e nam mopidho oko managing gine go endo gima manage tek ndalo ma koth ng'eny en fish pond gidwa ni mondo winj ahinya koth machwe juma ka juma mondo gika gi manage godo fish pond koro gima duong' ahinya kuom koro mar wach mar kor lwasi en gine ma en milome ma juma ka juma mar weather forecast makata un Ramogi kadwa ni uchak jiboru mondo ubed kaka umiyo jowach ukawo gi kuom alwora mag direct mar alwora mag gwenge ka to ubiro nyiso jopiny ni juma kamae kaka chal mar koth odhi go Migori to go Yugis lakini mwalo piny maybe Lambwe kocha to onge mano for example wach maduong' kamano mantie ka erokamano nyako bedo kodwa bende sani ka warango ane chal mar kor lwasi koth mabende osechakore kar ka gi kaka bende wakole ka wamedo mana sudo nyawed thuolo machielo mar puonjo oganda kendo mag rango kaka koth bende kata lokruok bang' kor lwasi ok nyal kelo lal ne ogandawa kamoro amora ma gintiere nyakoro mojwangi kanyo emoloro godo twak mane warango godo koth mabende koro osechakore e gwenge mopogore opogore kod gigo monego bed ni waketo e tim ne jopur, jolupo kod ng'ata ng'ata mantiere e piny Kenya e kaunti ma Nairobi ka jok mawuotho jok matiyo gi apiko jok matiyo gi nyamburko osewinjo kata gik monego bed ni utimo mar mondo mi kik ulal ngima gi mwandu e kindeni ma koth bende koro osechako chwe ting' mabul mari kamoro amora ma intiere rwak sweta rwak gik ma miyi liet nimar bende ing'e ni ma nyalo kelo ni midhiero mag tuoche ma bende nyalo donjo kuomi kaluwore kod ng'ich ma bende koro sani oganda mathoth bende kadhe mane makelo e giko mar tielo ni aduogo kae kod Nelson Otuoma ma en jatatije mano ka Nefak wada penjo kae penjo ni ere kaka wanyalo timo kaka oganda mar mondo mi wageng' landruok mano mag kute mag ayaki mathoth kontiere kar ka iduogo koda nyinga pod Cleophas Oluoch jagis mokanya kwar mokiewo nyaka Chisango oriti masani aduogo bang' yo makawo sani iketi mana kar ka
Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando oganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nego mokethore nikech waonge gi kwanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo i wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Iwacho nyako mane? Nyako moro kolaw marambulu no. Anene. Mane mwaka? Alamo ni Nyasaye omi pari gi Rajiv mor. Ubed kumoro achiel to kendo an alamo machiegni ka ni mondo en ogwedhu piyo gi nyathi. Mayie, en ang'o matimre? Ang'o momiyo dana pako Rajiv malich kama? Mayie, penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni Kapendo titario katitario nyaka munga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyaka munga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. wendo kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka munga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Nyakura Ramogi jong machiegni wantiere karka chenro mar mbakoromo dhi nyime. Ma en tielo mogik makoro ka warango kaka inyalo geng' landruok mano mag kute mag ayaki. Nyakura Ramogi jwang nyaka sani ka antiere ka kod wendo mawuodo nage adhe mi thuolo mar mondo mi mos okinyi wasewuok okinyi wadonjo odiochieng' kendo dhi mana kod nyime. Wantiere kae kod Nelson Juma Otuoma ageno wache yo makare men jata tije mano mar Nefak. Kono mathoth bende mantie kacha ka girango ko kawuono warango gayo landruok mano mar ayaki. Iriyo nade. Ero kamano. Anto mana kake wacho nyinga Nelson Juma Otuoma. Thurwa to ni games yaya. Koro Nairobi kato atiyo kamiluongo ni Nefak. Nefak ne kano chake ne en migao mar joma nosepim mano oyud mane nigi kute mag ayaki. Bang'e ne giyudo ni gima duong' en ni wageng' landruok mar tuoni. Koro ne gikelo oganda bende ma wacho ke kisungu na affected. Samoro ginya bedo affected o gin affected. To ei dak gi kute mag ayaki nitie ga gimoluongo gi kisungu ni discordant corpus. Koro discordant corpus en kama ng'at achiel ni kode, ng'at achiel onge kode. Osechando ji aping'an to itimre ga kamano nade. To mar ariyo nitie jomoko ma
ayaki oseketho ngimagi kata osechando ngimagi to gionge kode eka nyithi kiye mond liete kata chuo mondgi osetho ewe to koro weruok ne ni kelo ne thagruok matut okowe mano nitie jomoko ma bende chiwo kony kisungu wacho no provide care ka in gi jatuo e ot tibe chal mani tuo nikech tuo mar ayaki dhi aming'a ok en gima negi piyo kaka korona kata kaka malaria en gima koyudi to kok idhi e yath kaka chon kar kacha ne ng'ato nyatuo kata higni 5 meno tuo ga tuo en piny koro ng'ato bende sani owacho ni e piny masani owacho kok in infected to inaffected tiende ni nitiere jok moko ma bende ma ing'eyo mantiere alwora mari mantiere kod tuo machalo kama bende nyalo kelonegi achiedh nade mopogore opogore. Juma mokalo nitie sigana moro kama nyawadwa Judith Omondi otimo kane yath mano ma temo gayo landruok mag ayaki nodonjo pacho kae. Wadani wawinja ne sigana no mane Judith Omondi otimonwa kae to bang'e waduoka ne kar ka wan gi sigana pach jodak e kaunti ma Migori, wadhi yudo ma Siaya, wayudone ma Mombasa kaachiel koda ka mawuok e gwenge mamoko e chenro ni ka warango kae gayo landruok ayaki mana sani wawinja ne sigana moloswa ka kod Judith Omondi. Ndalo sudo lwasi mar thieth bende lokore kendo kaka ne en higni 20 ma okalo kaka en kawuono. Wago picha chien kendo watimo rameny mar tuo mar ayaki, lokruoge ma osebedo kendo kaka jogo man kod ayaki osebedo ka odak kod jogo ma onge go. Jal ma okwongo ma walimo Moknyuka mane omiye kar thieth ne ochune gi yango ne jaode ni ne oyude kod ayaki kendo enie yath ka gima ber jaode ne okoringo. Mane tek en ni dirego ne onge yath geng'o ayaki, gino mane kete kod jaode kamarach. So nilipoanzishwa matibabu nikapewa hizi unga ya uji sababu kilo ilikuwa chini kidogo. Then nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nikafika na hizo unga. Then akaniuliza na hii unga wanapewa wale watu wana meza dawa. Una meza dawa? Nikasema hapana. Nilipewa tu sababu nilikuwa mgonjwa nilikuwa nakohoa. Then nikakaa nyumbani tena nikarudi Nairobi sikumwelezea. Then nikakaa tena pia akakuja baadaye. So nilimwelezea after miezi. After kuanza matibabu nilimwambia nimweleza kama ananiacha niwache. Nikamwambia mimi nilipatikana iko hivi na hivi. Lakini uzuri ya mama wana roho ya utu. Aliposikia tena kuchukua kwa ugumu. By that time alikuwa na prep. By that time nilikuwa tu kama wewe positive, naambia mesa dawa, kinga mke wako na mtumia mpira. Hiyo tu. Prep haikuwa prep imekuja maybe hivi karibu. Walimo kar thieth machielo kendo ka mama ne oketore lela kendo bang' pim winjruok ne obedo magi tiyo kod yath mageng'o tuo ne jaode. Kata kamano dhi omo yath kod muonyo pod ne kelo pek. Akatoka negative nikatoka positive. Akaambiwa anze pia yeye ataanza kutumia hizo dawa za prep. Esa nikimwambia aende hizo prep ananiambia ye ako sawa. Si mimi ni muende. Na umejua ukienda huko yenda natakikana. Saa zingine anasema hizo dawa ashachoka nazo. Gibiro mar yath michuoyo dweche auchiel ka dweche auchiel e higa manyodonji e pacho ka odiochieng' manyoro giko ni lokruok maduong' dhi neno. Wale wanatumia prep wengi wafuatilia matibabu yao. Tunapata unasaambiwa kuja kila mwezi ama after wengine hawaendangi. Mtu aenda once anapewa dawa akimaliza arudi. Ni changamoto kwao. I'm a person living with HIV, yes, but boyfriend yangu anaweza kuwa ananipenda. But sasa hiyo kumeza dawa inamchosha. Unajua mimi I know the consequences. But mtu mwenye ako negative unajua anakupenda. Yeye ako hapo juu anakupenda. So kumeza hiyo dawa pia inampatia burden kidogo. Kata kamano pod gin kod to ewi yadhni ahinya to e weche midhiero ma onyalo kelo e del. Yude kinde duto magilimo kar thieth e kind mamoko. Sasa unajua ni ile kitu inakuja geni. Haujita react aje na mwili yako. Sasa si ati niko na uoga, sijui ta react aje na mwili yangu, but mimi kama ni ile kitu itaniweka nikuwe safe niko sawa nayo. Yadhni dhi yudi e kaunti za par kod abich e okang' ma okwongo kama oriwo counties duto makaluo nono maonge chudo ne jo Kenya te maonge ayaki to gombo geng'o yudo ayaki. Yath mosetim ni chenro ng'icho maber kendo en gima osetigo kuonde mamoko. En gima safe, onge gima nyalo timo mana minor side effects. Kochwe sindan nyalo winjo rem, kama ochwe ino kanyo nyalo ili matin, onyalo kuot matin, inyalo ng'ok kata inyalo winjo ka idwa ng'ok, inyalo bedo constipated, no major side effect. Migao mar thieth kokalo kuom ute thieth mag piny owacho
chako chiwe ayanga chak dwe mar adek higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakona Mwigwang paro thoth ahinya kotenore kod kaka yadh ni bedo kae ka itiyo gode, wacho ni bang' dweche auchiel ichuoige chak iyude machielo kendo bang' dweche auchiel kama intiere kae. En diriyo e higa koro nyalo bedo kata kipange yo machal nade. Kane otene ochopo ni mokwongo Otuoma, ni kawe nade mano mokwongo ka okang' mapenyi kanyo osego. Erokamano. Mokwongo ino nyego waler, wacho idhowa wacho ni yath. Nikech yath ing'e ni waonge gi language moro mwatigo. Wan wang'eyo ni yath imuonyo kituo. Lakini nyaka wadog chien mwang'e ni nitie mine matiyo gi gima waluongo ni family. Koro mondo wawinj lenacapavir maber. Lenacapavir en yath molos Amerika gi company miluongo ni Gilead. To en kaka koro iwinjo ka jo oganda wacho maber ni jo Ramogi TV ni en PrEP. En gima iketo e dendi kapok iyudo tuono. Tiende ni jok mosepim moyud ka nigi kute mag ayaki ok bi tiyo gi lenacapavir. Wadende ni len. Joma dhi tiyo kode gin jok ma opim. Actually, migawo mar thieth wacho ni mondo idonj kanyo gima ikuongo timni en pimi. Nikech kopimi wayud ni nigi kute mag ayaki to ok obi konyi. Okonyi mana kopimi wayud ni onge kode. Koro wakwongo walero kanyo nikech ok othiedh, ogeng'o. Ta emomiyo achako wacho ni mine nitie mamuonyo yien mag family. To mono miyo koro ok omak ich. So moko be nitie miketo e del, budho e del kata dweche 6, kata dweche 9, kata dweche 4 ma koro wapimego. To gimomiyo opogre gi vaccine en ni vaccine kaka chanjo mane timonwa kuondegi mag measles mane timo kamar kahera cha ne en kotime once in lifetime. To mae tibiro dok bapimi bang' higni 2 no kone ka koro dok chien e dendi tichak imedigo. En mani koro en twice in a year. Koro en ogeng'o. Koro i geng'o ni ema miyo wapime gi yien ma mine tiyogo kaka koro mag family planning. To gima duong' ka ni dhi tipimi. Koro nitie gima kisungu wacho kata migawo mar thieth wacho ni ng'ama ni at risk. Gimomiyo giwacho ni ng'ama at risk, Kenya wan 52,000,000. To yath mokel doses go tin. Ka ji wuok sani modhi osiptal ji te ok be yude. Ibro kete kuom joma ni gima waluongo ni risk. Tiende ni in idak gi ng'ama nigi kute mag ayaki. Kok kamano to wamiye joma waluongo ni adolescents gi young women matindo ka. To kok kamano to wamiye joma waluongo ni key populations kata sex workers. Nikech gin to gin e risk. Joma sex workers ing'e ni gin e business mar sex work. Tiende ni en ng'ama biro miye pesa biro nindo kode. Koro en be ken gi yadhno nyalo konye. Joma tindo gi sana thurwa kocha konyuoli Siaya, onyuoli Kisumo, Mabei kata Migori, to in e higni mar 15, 16 kirie nyaka 18 ka, tek sana mondo ihep yudo kute mag ayaki nikech population mani kanyo ng'eny mani gi kute mag ayaki. Koro mane momiyo maga priority mokwongo wamiyo nikech doses mokel pod tin. To en lamo marwa kata geno marwa ni sirikal nyalo dok kumoyude magi makoro kel ne joma ng'eny e Kenya. To kokele ne joma ng'eny e Kenya to biro bedo ni ng'ata ng'ata nyalo yude e osiptal moro amora. Seche gi nitie counties 15 ma ng'eny ji nigi kute mag ayaki mane kuongo ket mbele priority counties midhi kuong miye ji. Kendo ndio osiptande ok te, ndio osiptande minyalo dhi kucha timiyi. To kichopo to en mana ni itimo ni counseling, mi puonj kaka yadhni tiyo. To ka iyie mosepimi moyud ni in to ionge gi kute mag ayaki tichuowigo. Tidhi adhiya dala, ibiro duogo bang' dweche 6 kendo ichak ichuowi moro. Koro mano mi protection moromo ndalogo. Kamano, e counties gi Otuoma, gin counties mantie Kaluo. Counties 15 counties gin Kaluo to kata Nairobi ma wantie ni bende en achiel kuomgi. Nitiere kuonde ma yedhe gi onego bed ni idhi kawgi, mano ka idhi kacha mondo mi otim ni counseling kind gik mamoko mantiere kar kae. Oganda onego time yo machal nade mondo mi kik ne nitiere akwede. Mano iwacho ni ero in iwuok ka. Kaka bende giwachega kaka isewinjogi jok mawuok ka dhi VCT igoni kacha ni gima idhi manye VCT cha chieng' moro ne yude. Koro sani nitie kar ka ng'ato osebiro ka en odhi kawo yath. Iduo wacho ni ero ikawo yath kida geng'o gini bang' dweche 6 pod in gi chance mar yude ka dipo ni teko nodok piny koso bochopo kama chal nade. Bende nitie gruok ma ka bende osemi kata jok matimo counseling.
Tuo mar ayaki to nigi akwede gi weche mang'eny kendo ji pod oluore, joma ng'eny be ok winje. To sama okele yath kaka koro Lenacapavir ni, obiro bende gi puonj. Kendo puonj maduong' mogik en ni Lenacapavir en achiel kuom yore mag geng'o tuoni. Ok en kende. Pod joma nyalo tiyo gi kondom tiyo atiya gi kondom. Jowa matindo mane wagitimo encourage mondo pod owere gi weche mag otim abstinence ka. Bende nyalo timo abstinence. Tie jomoko bende modak kamoro achiel to ging'e chalgi, gin bende wawacho ni gibeda beda faithful kaka nwawacho cha. To kondom bende pod nie tie ni joma dwa tiyogo. Koro mae to en mana ni joma kwano ka gin jomoko ma samoro oonge partner ne, koro ok onyal bedo faithful. Weche gi be nosechako, samoro en kada gi nyathi, koro matiende ni en ok onyal abstain. To seche moko kunde modhiye ka joma tindo, ka koro wacho rowere manyiri ka, iyudo ka samoro japuonj ne moro, pastor ne moro, ng'ate modiye kamoro, tiende ni onge gi teko mar luongo kata wacho no dwaro wacho tiyo gi kondom. Koro mano emomiyo ginyalo yude. To Lenacapavir ni kochuowi to tiende ni dweche 6 mochuowi gogi pod ok inyal yudo kute mag ayaki. Kendo kidok mochuowi pod ok inyal yudo kute mag ayaki. Tiende ni koro nyaka ibed mana ni iboga dok bang' dweche 6 tidok. To kisedhi dok kamano to chala kaka ng'ama nie ochako mana kawacho ni family planning. Nitie mine mimiyo yath matieko kuom higni. To ka yadhno ose expire tigoli chak iketo moro. Koro ema chala kaka koro Lenacapavir bende tiyo. Ni en be obotiye dendi. To ka kono osenyisi ni en dweche 6 to kik iwe chop dwe mar 7 nikech dwe mar 7 cha koro onge dendi. Dogi mondo kendo chako migo machuoli dweche mag 6 go. To koro luwore gi kaka idak gi kuma idakie. Samoro idware nikech sechegi pok iyudo jaodi. To ikawe to dweche 6 to idhi yudo jaodi ma koro un go. Koro tiende ni unyalo donje ang'o? Unyalo donje mwawacho ni abstinence cha. To koro inyalo weye. To kapod ine gima luongo ni risk, tibiro gadoka doka bang' dweche 6 tidoka doka. Mane kama gintiere kendo oganda mathoth nigi thuolo malach ahinya. Ing'eyo sani ka warango kapok wakaw yweyo masani, nitie jogi mo ni discordant couple ni, kata jogi ma opogore, ng'at achiel ni godo, ng'at achiel machielo bende onge godo. En ote maber ne gin sani, koso gin oganda mamoko mabende kalure kod tich mabende timo giseyie mar chako kawo yath machalo kamae, koso en gimoro mapod osebedo matek kata ka prep kanitiyogo. Ok kata mana discordant couples kende. Yadhni ji dware. Yadhni joma ng'eny dware, ma shida mantie ok en joma dware. Shida mantie en ni joma dware ohingo doses ma Ministry of Health okelo. Masani ji nitie moriti arita madware. To nikech sama koro isedhi moyudi kini gi kute mag ayaki, tiende ni koro ibede thieth, koro imiyi yath. To yadhno en lifelong. Onge ng'ama yie mondo dhi obed nodwa muonyo yath e ngimane te. Moloyo to sana joma rowere ni kichako ni higni 24 to kata ka Nyasaye nondiko ni bodak nyaka higni 80, tiende ni ibo bede yadhno. Koro ji dwaro mondo geng' kute mag ayaki mondo ji kik muony yadhni. To be gima duong' mwadwa ni wawachi mondo ji ong'e ni yadhni iluonge ni PrEP. Tiende ni pre-exposure prophylaxis. Pok iyudo tidwa ni mondo igeng'. To PrEP moko be nitie PrEP mimuonyo kaka Truvada en mimuonyo. To muonyo tek ni ji. Kendo imuonyo yath ka jomoko bok winj. Neno mana ni mimuonye pile ni imuonye nikech ituo. Koro makelo kaka dak wede chan to in minie yath ni ok samoro in gi kute mag ayaki. Koro jo PrEP manie Truvada yudo ka tek mondo giwach ni amara ni ten mar geng'o. To bende wan gi moro mimiyi to tieko dweche 2. Iluongo ni KAB-LA. Dweche 2 ni be ji neno ni tin yawa. Dweche 2 kende to kendo achaka dok kendo achaka ichuowa moro. Koro mokel ma dweche 6 ni ji wache mani kata obed mana higa 1, lakini joma dware to nitie mang'eny. Kamano. Ata wakawo yweyo masani kaduoka kod paro mag jogo maneno waka ni e kaunti ma Migori, mano jojo ma oseloso kod motel ne chendo ma winjgi ka bang'e ka wasika yweyo masani kik idhi mabor. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني.
Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Machigni nyakuramonga juange chenro mar ngoma owake. Wokti chakelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu Teacher Dek nyakuramonga juange akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Teacher Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakura magojong Friday supuzo wake. Sapara kinaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Iwe chunyako mane? Nyako moroko law marambulu no? Anene. Mane mwaka? Alamo ni Nyasaye, omipari gi Rajiv mor. Ubed kumoro achiel, to kendo an alamo machiegni ka, ni mondo en ogwedhu piyo gi nyathi. Mayie, en ang'o matimre? Ang'o momiyo dana pako Rajiv malich kama? Mayie! Nyakura mogijong machiegni wantiere karkae. Jodak ma Migori wacho nade kutene kod twak ma wantiere godo ka sani achiel kachiel. Mano ka warango gini to giwache nade. Owinjane ka jogi ne Juma oloso godo motelo ne chenro kaeto duoge twak. Ng'ama en eligible, ng'ama onego bed ni tiyo gi len, onego bed ni en ng'at ma en HIV negative, kendo onego bed ni en ng'at ma sexual behavior ne en at risk mar yudo kute mag ayaki. Kendo nyaka pime mang'eni oonge kute mag ayaki, nikech ng'ama nigi kute mag ayaki kotiyo kode to nyalo kelo drug resistance. Sikunu kundi modhide yedhegi tudhiudo gi nang'o sofae chenro madhini? Ntiere facilities ma dhi bedo gi yedhegi, MCRH ka en one of them. Wan gi Ombo Mission Hospital, Lawendo, Rongo, Meuru, Tagache, and many others. Koro peers ong'eyo kuma ginyalo yudo services mag injectable len. Ere kaka yadhni gikelo lokruok iketo kod kute mag ayaki? Be ni kinde mokalo samoro prak ni muonyo kaji moko na oluor muonye. Ere kaka ma yadhni no ka dhi konyo e duoko piny? Ntiere stigma anytime you worry about KP, ntiere stigma mabiro kod bedo KP. To kopo ni ji nyaka bi e facility kae diriyo e higa, oyot maloyo ka ji muonyo pile, nyaka idhi kao yath mimuonyo ikipkirifil. Sani be diocese oselor mang'eny, to services bedo integrated e facility, MOH facility. Koro jomoko moluor ka ginyalo openly biro MOH facility nikech obiro mana diriyo. Another thing, the pill burden, ni nyaka koro muonye pile pile. Koro mae dhi duoke piny nikech koro idhi muonyo mana, idhi chuoi godo dichiela, ichaki duogo after 6 months, diriyo e higa. Okay, Oloch Michael. Erne poka yude makare nikech pod akia ni be en mana michuoyo kende kata michuoyo titiyo gi yedhe mimuonyo kata ni en yedhe mimuonyo mitiyo go kende, nikech pod nitie weche mang'eny
malandore yamo ne wach yadhni. Koro ber kata ler mar yadhni pok oket ne lera ni mondo jomatindo manie community wa mondo ng'e mang'eny kuome. Konyo to nya konyo, lakini nitie kuma pod kaka dhano nyaka wakete geno, nikech yath nya bedo ni nitie, lakini ka jomatindo ok ong'isgi e wach yadhni, ka ler mar yadhni ok ong'is ne kila ng'ato, mondo jomatindo biyo kawo yadhni e osiptal kata odhi oti gi yadhni dhi bedo matek, nikech ok inya tiyo gi gimikia kata gimikia lerne mar wach maler. An gi nyinga iluonga ni Adwenya Hadija. An machung' ne rawere e Migori kae. Gi ler mar mang'eyo mar PrEP. Aneno ka PrEP ni en gima ber nikech e wach mag kute mag ayaki ka wan gi gimiluongo ni drug burden. Drug burden en ni ng'ato ol gi muonyo yath. Koro kokelnwa ma bedo injectable, en gima ber sana nikech koro ichuoyi mana diri e higa to ok ochuno ni nyaka imuony yath pile ka pile. Koro wach mar ni joma tindo dhi bedo gi kute mag ayaki nikech ok ginyal muonyo yath kata giol gi muonyo yath, koro bro bedo ni odok piny nikech ichuoyi mana sindan to in sawa. Kamano nyakora mo jwangi winjo kanyo paro mowuok kache county ma Migori. Utoma iwinjo kacha gin mana paro go maketo oganda moko kantie kod luoro ne makore temo no miyo gole chunygi. Awinjo maler. I think mokwongo wadwa ni mondo wanyis ji ni mondo ing'e matut ewi Lena Kapaber nyaka idhi osiptal. Gima hawi maber ni gin osiptande mag sirikal. Koro gin e kaunti mang'eny. Ma kata ka iluoro dhi mikwano kacha ka kombo gire osiptande madongo ka, inyalo dhi dispensary mo matin tiyudo ng'ama lero ni. To kidhi nikech gini pod idwa ni mondo puonji ji maber, nitie kama ibiro terie ma ibiro timni hocho makende kendo ibiro miyi puonj makende. To gima duong' ka en kaka nyadendi moro wache e Migori no ni PrEP to wan go sani, lakini en PrEP mimuonyo. Koro mimuonyo ni samoro ji ol ga kendo ji penjore ni tamuonye ka atuo. Samoro idwa ni muonye to tuo be pok oyudi. Koro ji wega e kore. Koro weye kore cha bende kendo samoro ok ber ga. Koro mae to mana kaka wach ni chuowi dichiel bang' dweche 6 no bende berne bende kama koro dhi konyogo nikech koro ji dhi bedo kamano. To ayie ni puonj to nyaka ket ni ji sana jomatindo mondo ng'e. Mamano kata wan wasenyiso migawo mar thieth ni nyaka utim puonj, utim kata e radio, utim kata e TV, udhi kata mana e skunde mondo upuonj ji kata e colleges mondo ji ong'e ni to Lena Kapaber nitiyo go nade. To chieng' midhi ing'e ni ji kala ni dhi tidhi chuowi, ing'e ni mokwongo nyaka timni hocho miyie ni pimi. Pimo no be ji oluoro ga, lakini kin ng'ama ong'eyo wachne, wan gimomiyo wadonje wachni motegno nikech idhi pim ji. To nitie joma be idhi pim mokiaga kako chal tidhi yud ni en gi kute mag ayaki. Mabe yath to nitie kendo ok en Lena Kapaber idhi migi yath ma gidhi tiyogo maber. Koro mano be dhi konyo. To chon joma ne ndie ne waneno gima na ayaki otimo, ayaki nonego joma ng'eny. To yath mokelne momiyo dok chien kendo miyo sani koro ji dak kode ana ni kute mag ayaki. Inyalo timo tiji, osiptal be koro ok idhi ipuonya muonya yath. To koro ber mondo wageng' kata waga landruok ne nikech Kenya wawacho ni wan gi ji 1.3 mani kode. To jogi ok wadwa ni namba ni odhi malo. Namba ni obed abeda ka ma koro nyaka wadwoke chien be nikech jomoko nitie ma koro hikgi dhi mang'eny ma bende tho. To wadwaga ni mondo landruok malandre ka manyo wacho ni sana joma tindo gi joma mine yude cha koro mondo dog chien. Gima nyalo konyowa en yath mar Lena Kapaber ni. Koro ji obed abeda gi chir, idhi opimi kichopo kucha puonj matuo tidhi yudo kuom joma ni osiptal e daktari dhi miyi puonj matuo. To kaka nefa udil gi jogi mantie gi ayaki sani kod jogo bende mantiere kar kae ne jogi ma sani owuok matemo rango ni gitemo duoko chien landruok mag kute mago mag ayaki, gibede yo machal nade kata kaka udakeyo puonj machalo kama i oganda mar mondo miyo mokwongo yie chal mari
kendo mar mondo mi bende idag positively mano ka entiere kar kacha kata toko sekoni entiere gi ayaki nikech an wacho weche mag adolescents gi young girls kata young women mano kama gintiere nitie jok machuo bende mantiere ka madwaro mana mondo mi olos kodgi iwacho ni kopore gi adolescents bende kaka uda donjo kata gibede e sikunde kuonde tiegruok mamalo mbalariany mopogore opogore mar mondo mi otima kama bende chopi koso unya puonjogi to luoro nitie ni unya puonjo to koro doses ok rom. Gimaduong' gi wache mar ayaki en puonjruok gi hocho nikech nefa kama watiye ni jok manochake pod gintie jo Muriuki manyocha tho higni 2 mokalo to kansa manyonegi tiende ni makata joma nopim 1980s magi 90 ne gikalo 20 gikalo kata kawuono wan gi Dorothy gokinyi. Dorothy ni e group mo miluongo ni Women Fighting AIDS in Kenya. Mage joma nochako nefa kata ka wan pok ondikwa kuro to gintie kata sunda wagora ni ania Canada gina tie tiende ni bed ni ayaki ne kodi koro ne gisetho gima ne ko en luoro mamiyo ji ok kaw yath koro yath kokel to ji daka koro gimaduong' en ni nyaka wadhi oko kendo watudre gi migawo mar jothieth miluongo ni NASCOP mwadhi oko mabe wasechako waloso posters to wadhi wuoyo kuonde mwawuoye kaka koro magi to wadhi chaka e skundego mondo wanyis ji kendo wamigi winjruok ni mae en achiel kuom gima miyo geng'o kute mag ayaki ok landre to sana kendo wadwaro ni kata watiyo ne fak nochakre gi joma nigi kute mag ayaki e iye ka nwafwenyo jomoko miluongo ni discordant couples joma ng'at achiel positive ng'at achiel negative mondo gidagi ng'ama negative ni nyaka donje yath ka koro lena kafa nikech adendi moro wacho kacha ni muonyo yath pile tek to muonyo yath pile matek ni kendo tiyo gi kondom pile be kore matek moloyo kata muonyo yath pile so gi ng'ama udakgo bende samoro tek mane momiyo yien ila gi be kobiro to konyo koro nyaka wadhi adhiya oko mwapuonj ji ma ji bi kawo yadhni nikech kata ochake ni doses 10 bro chopo kama ng'ata e Kenya ka bro yudo dos kadwaro mae kaka ne bende wachako kata diere ma covid nobiro vaccine nobiro matin to bang'e ng'ata mane dwaro ne noyudo koro kanyo to onge luoro kata wacha kwede kik bedie ji obed abeda ni ka ikri tidhi tipimi to koyud ni onge to koro ikitie yath mar lena kafa ber mane kama intiere kanyo wakawo ote moko mantiere kar ka gima donjo mar mondo mi kang' watieko sani ang' wayudo thuolo mano mar wacho wach mogik mana ka wantiere kar kanyo koro mogi jwang'o oko ni kacha ni ndikonwa e line marwa mar ote machok maen 2-3-6 tikonwa paro ma intiere godo kachiel koda ka gigo madier mar winjo kawuok kuom Nelson Juma Otuma man godo e studio okinyini ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono kapod wamedo rango chal mar Kenya iwacho ni kae wamenyo kawuono kaka inyalo duoki kata kaka inyalo ga landruok mar ayaki. Penjo moro donjo kar kae ma wacho kama penjo na niya okawo kinde marom nade mar mondo mi ochak tiyo. My question is how long does it take to start taking effect? Okokonwa nyinge na manerumo kata kod 4-3-4 mano ote mar SMS line kacha chal mana kaka wacho ni family planning ko chuowi kawuono to nosemna chako tich koro ok ni diere moro ma in osechuowi to pod irito ni kore ka obro chako tich bang'e en mani koro teko ne dhi rumo bang' dweche 6 makoro nego dog mondo mi ochuoe kendo mano bang' kindego bedo kar kacha nitiere ote mamoko bende ma pod donjo kar kae achiel kachiel ka warango mbui magwa mago mag Facebook kod X kama bende oganda ore ote mathoth ahinya kar kae ma bende donjo ayiena mondo mi akaw ote machielo kar kae yaw Luoch imosna jalony mantie studio ipena esa ni bende ipuonjo kata jogo marowere mantiere e sikul matindo koso gin mana jogo mantiere oko matiyo erokamano ote mare ntiere kar ka ntiere ote machielo kar ka madonjo e Facebook jaote Millicent an kod chenro kaka wok mar Upanda twakie ber aneni ka ntiere Kisumu kae Nyamasaria pinyo kwe ma Evelyn Waruku erokamano ahinya kuom ote no antiere achiel kachiel ote ma odwa kawo kaka wuok kuom jogo ma bende osebedo ka luwo chenro e mbui mago mag Facebook kod mano mar X kama bende gidonje ka achiel kachiel Babatur wacho ni ayaki ni ka yedhe magae nitiere to ang'o ma mon oyudo yadhe matieke chuth koso pinje jo wasunge mane okele ne makoro loko kod jo Afrika
Kasuku Charles wacho ni ane chenro kawuono ka antiere kae awacho ni aluwo twak aneno kawuono mar kaka inyalo gal landruok mag kute mag ayaki kendo awinjo maler ka antiere Awendo municipality. Erokamano kuom mote Maria twak ma kawuono ka warango gayo landruok kute mag ayaki mano kama antiere kodi kar kanya kuro mogi jwa kamedo mana rango gi achiel kachiel kod paro mamoko bende mamedo donjo dongi thuolo mar dakika madero mang'wen kende kata tiyo kod mi thuolo mar mondo mi ilos kod joneno mabende oro ote agero ni mako gi ote ariyo adek mabende rango kar kacha ang'o miyo yadhe podi mag gaye tema pod nitiere kae. Mokwongo wachak gi joma walando ni wachni skul pok wadhiye to skul ng'eny university wasedhiye to piny kacha to podi Ministry of Health nyaka wuog Ministry of Education kaka jomatindo dwa yudo wachni. To mar ariyo ing'e ni gini en research to gini en science odhi mos. Koro chon joma hikgi rom gi hika gito mabeno ayaki nonego ji ne onge yath kata moro machwalo ndaloni. ARVs gi ne onge ma ji notho kabisa. To science nodhi mokelo yath makoro sechegi gino tiende ni kata kok ni othiedhi ok en kiwa to en functional kiwa tiende ni kiponi hiya maber to yath kata in positive to kibidho. Koro nikech yadhni en obiro gi gima waluongo ni pill burden muonyo yath pile tek emomiyo jogi odok kendo wacho ni to kwarang gima geng'e. Koro ok en ni loko kode kata ni en business moro, en ni science dhi mos to gikone gima tieke chuth to wabro yudo sechegi to gima nitie gin gik moko ariyo ARVs mar joma positive ma ka gimuonyo maber to gidak adaka mangima to gi prep ma koro kel to prep tiende ng'eny ma kawuono ni wawuoye len akapabir kata len ma en timiyi through sindan bang' dweche 6 to ok en loko moro en mana ni kanyo ema sama sechegi science bende ochope ka chiema nochop mantie makoro tieke chuth to bende wanaduog kendo wanawachi sechegi to en mana euro ariyo kin positive muonye ARVs kin negative rang prep kati rang lena kapabedi ibedgo mondo konyi gayo yudo kute mag ayaki. Erokamano. Kamano wach mar mogik mwatiyo kar kae. Aparo ni jothurwa moloyo sana to joma tindo kata mine onego bed ni kawo yadhni seriously kendo gidhi e osiptal ging'e haligi to be dhi e osiptal kanyo gidhi yudo puonj matut mondo ging'e kaka kute mag ayaki bet kendo kaka joma discordant couple bende dak. Koro anta nyalo mana jiwo jowa ni kuma intie counties mag wang' 5 mani kama Luo kocha kata koriw nyaka Nyamira nyaka Kisii 7 dhi bedo gi yadhni. Koro mondo gidhi gidwar yo ma gidonjogo mondo gikaw yadhni mondo gikonyre gigeng' kute mag ayaki nikech thurwa kocha ma ayaki osebedo mang'eny kabisa. Erokamano. Nyakwara mogi jwang' weche thoth ahinya ogoni erokamano kuom bedo kodwa kar kae mana kama wabedo kodi kae achiel kachiel ka wechegi warango kendo wanokologi wabed kod ng'eyo wadgolo dok e itwa kendo wapuonjre kaka oganda mane makelo giko mar chenro. An nyinga Cleophas Oluoch jagisumo ka nyakwara mokiewo nyaka chisango abedo kodi asa 12 nyaka sani odonda kamano tomo sa 7 ma ema kelowa e giko wara odiochieng' makiny adhi kelo chal mar Kenya okinyi odiochieng' makiny warangane weche mag siasa dongruok kod telo ma pacho kae oriti masani Mede Ramogi TV awe lwedo chieng' Emmanuel makelo weche manyien mag migago mane Ramogi TV. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا.
inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Penje laktar ko kalira Mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek katichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tichang'we nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani lockdown. Owe ponde toka Guam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. Safety mari, nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato mar rameny piny. Chik by
Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. King Libimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kwanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mbakoromo e wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Yakoromogi wuok tich mogik. Wuok tich mogik Nyakoromogi dwe mar 2 gama 2026 tarik en 23 machiegni e weche manyien chenro en mar migago magi e weche ma wamiyo pek. Riwruog lakteche KMPDU oseo gavana ma Mombasa kuom chunge tich jata tije maduong' e kar thieth ma Coast General Dr. Iqbal Kandwala. Makedo kod mibadhi EACC omako MCS ariyo machon ma Garissa ma itudo kod mibadhi. Japuonjre moro mane odhi sikul gi siling 4,000 maonge kata uniform sir mar sombe sekondar nyaka e mbalariany. Machiegni Nyakoromogi layo dito mag tudruok gin mago moyaw nyalo go koda mbaka riade kauchiel nono yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Obedo ka wagoye kodi mbaka nyinga uchingi man bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en ni jatatije e kar thieth ma Coast General Mombasa Laktar Iqbal Kandwala uchungi e tich kokale ote mochwal ne ute fwambo Andwalo chungi tich mondo mi ochiw thuolo ne nonro e wi sew ni lakteche ma kar thiethno nyiso nyau ma ochiwo kelo tho ma jatuo moro mane owinjo timne bero mapiyo. Gavana Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ogolo chik ne jotich e kar thiethno mondo mi oket maine e tich ka moko kuom oganda ma Mombasa dwaro ni tim lokruoge e kar thiethno. Jatend piny Kenya William Ruto no nyiero weche ma iwacho gi kweth maketo piny wacho tesre ni tende ok ni kare ko wacho ni nyaka nodonje telo mar Kenya tije ler kendo ngirore kano losi kinde mane oloro ayanga tuke mag Magical Kenya Open no dhiambo manyoro. Ruto lero ni telo mare oketo maine bero uchumi somo thieth kaachiel gi ohelni. Nomedo wacho ni piny owacho mare dhi nyime gi gero piny mapacho ka gero chirni peyo madongo kosingo mane ni reru magacho kolo mawuok na Naivasha nyaka Malaba bende oger gino biro medo bero uchumi ma pacho ka. And I want to tell you, good people, as a nation, we must keep our eyes on the ball like what golfers do. And I have kept my eyes on the ball. Saa zingine napigiwa kelele lakini nimeweka my eyes on the ball. Wengine wananiita majina, Zakayo, Kasongo, nini. Mimi
I'm keeping my eyes on the ball because I know what I should do for this country. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ochopo nyim komiti mar Obri Senate marango kaka counties tiyo gi omenda elero kaka omenda mosechwal ne county no osetiyo. Ero makamano senators ochwalo dwaro mar ng'eyo kaka county ma Kiambu osetiyo gi omenda mar bilion 17 mane otigodo e gero klese kaachiel gi pewe. The two strongest pillars of devolution is the Senate and the COG chair. We have made tremendous progress in devolution out of the commitment and efforts from the Senate. In most of the cases, Chair, when issues have arisen, and especially on allocation of resources, when we are fighting for more resources, we have come to this House, and we have found a hand to hold on to and to walk this journey together in the Senate. As a former colleague, I also know the kind of battles we have fought here to ensure that funds go to counties. And so for that reason, it is my wish and my hope and my prayer that we do find a solution very quickly and urgently so that these matters can be resolved and we move. Lastly, let me say that we, in the Council of Governors, I want to assure you as a House and as the committee that we have tremendous respect for senators and for the House of Senate. Kawadoke weche mag siasa, jaod bura ma Suna West, Peter Masara, unyiso gavana ma Siaya James Orengo mondo wekelo pogruok e duond bura mar ODM. Masara koni Orengo winjo sir lwedo ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga. Itego duond bura no maleo bagni ka utungo wi oganda. Ukoni jotelo moko siro buru nyiso ni kare ne ok giluoro mosenindo Raila Amolo Odinga. Ladies and gentlemen, I want to send this message to my friend James Orengo. We appreciate your contribution to this country, more so in terms of democratic space. But I can advise you, a good dancer should identify the right time to leave the stage. It is high time now you leave young people to do what they must do. You need to be an advisor somewhere so that you can help Dr. Oburu Odinga as our party leader to run the party well. Anybody who want to let the party of ODM fall, you did not love Raila Amolo Odinga. In Raila's wisdom, he gave us William Ruto so that we can work with him in the broad-based government. Who are you? Who are you to tell us otherwise? Raila was the smartest guy. He was loved by God. And now that is in heaven because Raila jaenda pignatori. Ameenda straight to heaven because of the struggles amefanyia wananchi. Now Raila no se wuoyo koda ni William Ruto dhitimo second term. Then 2032, Jaluo Robedo president ma Republic of Kenya. Kapod wantiere weche mag siasa seche ma liet mag siasa medo nenore pacho ka kapok yiro maduong' chopo. Gavana County ma Narok Patrick Ole Ntutu osiro jatend piny Kenya William Ruto kowacho ni en ema pod oromo telo ne Kenya kar bedo ni kweth ma keto piny owacho tesre goye. Koloso tok tim malam kanisa ma St. Paul's Marinuat kar chieng' od bura ma Narok South, Gavana Ole Ntutu okwayo jo County ma Narok mondo chak ohala ka gedo mar paw ndeke kod ndach gach okolo biro rumo. Ole Ntutu bende okwayo jonyuol mondo orit nyithindgi okalo aoche yweyo matin ma gibiro bedoe kinde ma koth medo chwe e gwenge mopogore opogore pacho ka. Olero ni kochopo dwe mar Ang'wen pok ma basari biro chakore kaluwore ni bura mane ochungo chenrono koro osetieki. Uongozi ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, tunajua ile kazi ameweka Kenya mzima, hata sisi pia tumehesabika kama wana Narok. Na hiyo maneno ingine kelele mnasikia huko, sijui Kakamega, sijui wapi, wacha tu watembee, lakini sisi tunajua rais wetu anaenda 2 term. Wale wanatafuta mambo ya senator, wanatafuta governor, wanatafuta MP, lakini rais hiyo imeenda. Mulisikia sasa kuna SGR ama railway
ambayo tarehe 18, 19 rais wetu William Ruto atakuja pale Narok kuanzishia pale ilikuwa imesimama, ije ipitie pale Narok, ije straight ikuje ipitie hapa karibu na Ngorgori, iingie hapa Mlot na iende Bomet, iende Kericho na iende mpaka Nyanza. Mtakuwa mkiingia tu hapa Mlot. Hii hapa Mlot tutakuwa na station kubwa sana pale. Kulipofanywa allocation ya walimu hapa hamkupata walimu. Na nataka kusema Malo sub county, tunapoenda hii recruitment nyingine ambayo tutafanya, lazima ya kwamba tutashughulikia ili msiachwe nyuma, ili watoto wetu wa Malo sub county pia waweze kuajiriwa. Eweche mag somo jopuonj mag junior secondary county Nandi onyiso chwang' margi kod okumba mar thieth mar SHA magiwacho ni chenro no manyien ok nyal tiyo negi maromre kod okumba machon mar NHIF. Kotelni kod jagoro mag Kupete county Nandi Stephen Langat, jopuonj wacho ni okumba mar SHA ni kod ng'ikruok madongo maweyo ng'enygi maonge kony seche ma gidwaro thieth. Langat wacho ni jopuonj osebedo ka sandore ka gimanyo thieth e kuonde thieth mopogore opogore kendo chuno gi tiyo kod omenda ma aching'. Walimu wanapitia shida nyingi sana hapa Nandi na kwa Kenya kwa ujumla. Mwalimu akienda hospitali anatibiwa with the comprehensive SHA, the comprehensive medical cover ambayo serikali imetupatia. Lakini at the end of the day unapata kwamba mwalimu yule baada ya kutibiwa kuna ile nafasi ambayo mwalimu yule anaenda kutafuta dawa. Kwa hivyo hiyo sehemu mwalimu anaenda kutafuta dawa kwa kutumia pesa zake mfukoni. Whereby as teachers tunataka tuombe serikali so that this shall be streamlined. Walimu wasiweze kuteseka. We want teachers to feel free. We want teachers to feel free across the country. Kaodok e gwenge ma otenore kod weche matin Mombasa, riwruog jochiw thieth ma KMPDU ochiwo ne piny owacho kaunti ma Mombasa odiochienge 7 mondo duok jatend kar thieth ma Coast General tich ma kao kamano to gidhi ng'anyo e kaunti no ma Mombasa. Jatend kar thieth ma Coast General ne ochungi tich nyoro tok jal moro tho e kar thieth no ka familia mare wacho ni kar thieth ne ok omiye thieth mapiyo nikech nok mar omenda. Gino ma KMPDU wacho ni ok en adier ne mar jalno mana witunge mane ne ok nyal timne bero nikech chal mare. We are giving county government of Mombasa 7 days strike notice today. That by next week, which date is it? So by next week, 2nd, if the issues that we raised in the strike notice will have not been implemented, with number one issue, which we shall not negotiate on, is the revocation of the interdiction of Dr. Kandwala. The issues of promotion, the issues of shoddy contracts, the issue of provision of the medicines and the equipment that are needed in the hospital. All the doctors will leave the hospital. We leave it for the politicians, the MPs, the MCAs. Ya Karamogiro kamano kuom medo kete e Ramogi TV chenro poden mar migaga no ka ji mathoth golo pachi yotero kod wach mar ni ochungie tich jal mo ochungne weche mag thieth e kar thieth ma Coast General Hospital. Gino temo pogore mantiere ka indiro kamano akanyo James ochieng' wacho ni chieng' mare ne yo makare no weche mag migago antiere gwenge mag Homa Bay. Weche mag thieth to onego ketie tugo oganda onego orangi magi e yo makare. Ng'at moro kaindi mabende luongo ni Selina Bedo wacho ni chieng' Manuel en gima mako dhok ni ng'ato dhi osiptal mar mondo oyud thieth kata kamano ok oyud kony e kinde ma owinjore. Kamano kuom akete e Ramogi TV. Nitiere kana luongo ni Evelyn Akinyi wacho ni chieng' Manuel anenie yo makare e chenro mar migago wach mag siasa motero buro ginga kod ODM waol godo josiasa tim ka gidwaro. Kamano kuom ket Ramogi TV. Ano kaindi Eric Magero wacho ni chieng' Emmanuel weche mag ODM gi pogruok mare
nochako neno chon kata ka Raila Amolo Odinga pod ne nitiere. Wan gi geno ni gibiro tiyo makare. Erokamano Eric Magero kuom ote machal kamano. Atiro Nyargongo bende aneno ote mari kanyo. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Vincent Obote wacho ni Chieng' Manuel anenie makare kaka pile antiere chenro mar migago. En wach malit gimotimore ka thieth ma Coast General Hospital. Wan gi geno ni familiano nyalo biro dora techgi. Erokamano Paul Otiki. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Bende kilo seweche mag siasa mopogore opogore. Iwacho kanyo ni ODM ema pod wachungo kanyo mar Raila Amolo Odinga na waya. Erokamano Paul Otiki kuom ote mari. Wantiere kanyo kod Chogo Nyar Miruka bende wacho ni Chieng' Manuel ane makare. Erokamano kuom kete Ramogi TV chendo pod en mar mbiyo. Kwa Ramogi kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar migago. Ariyo tarik 24 dwe mar ariyo wadhi donjo e chiro mar ohala mar pesa kod mwandu. Ng'eyo kaka utiyo kod thuolo ma uchiwo mar keto pesa e kembe mag Kenya. Riwri kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny. Ka utwak kod Shemo Uko, manager mar Data Services and Operations e Nairobi Securities Exchange. Mabiro nyisi paro magin godo ewi kaka inyalo tiyo gi pesa kendo gibiro konyi ng'ado rieko maber ewi kaka inyalo nyuolo pesani. Kik bai tich ariyo saa 1 nyaka saa 1:30 mar okinyi mana e Ramogi TV. Iwacho nyako mane? Nyako morwako law marambulu no? Anene. Mane mwaka? Alamo ni Nyasaye omi pari gi Rajiv mor. Ubed kumoro achiel. To kendo analamo machiegni ka ni mondo en ogwedhu piyo gi nyathi. Mayie, en ang'o matimre? Ang'o momiyo dana pako Rajiv malich kama? Mayie. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860*286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mgajo ng'ato mara rameny piny. Kik bai. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chendo pod en mar migago. Jatend migawo mar thieth Aden Duale oketo koke ogirimiti gi counties ma Nakuru, Garissa kaachiel gi Mombasa macholo thieth moyiedhi ne tuo mar kansa ne jopiny mantiere counties go. Ogirimiti kamano biro neno ni kuonde thieth mag tuo kansa otiyo kendo kelo fungruok ne jopiny ka piny owacho maduong' geto yawo kuonde thieth machal kamano e counties mamoko. Bring your chair. Yes. I think she's waiting.
Majority of the people who come to Mombasa, who go to Nakuru, and who go to Garissa are actually not necessarily residents of that area. So we welcome the concept that we need to open a special SHA account just for that cancer center and open a special ward just to be able to handle matters to do with cancer. We hope to see the SLA to include CT simulation machine, which is directly linked to the LINAC radiotherapy machine, if that's something probably which has not been considered. If it can be considered also as a way to develop this. If we could get more equipment from those who are doing the equipment for early diagnosis, anything that can help in early diagnosis. We all know with cancer treatment, you are more likely to get a good outcome if it was detected early and treatment began early. So the government, both levels, remains unshakable in its commitment to enhance access to cancer care, and through the sustainable financing under the Social Health Authority, we have increased it to 800,000 as per the direction of the President. And with the over 20 million Kenyans already registered, we are working to enhance that oncology package even above the 800,000 per person in the future. Odhi gwenge mag Nyanza, jotend din kanisa mar Anglican bade ma Nyanza nyiso ywak margi wach magiwacho ni jomoko koro kawo lowo mag kanisa kod agoko e gwenge ma Mbita. Koloso kod jofwamb gwenge ma Mbita tok ng'iyo lal magiyudo, Bishop maduong' mar Anglican bade ma Nyanza Simon Onyango ukwayo piny owacho mondo mi odonjre wach ni kendo mi kanisa no ratich. Medo wach ni mwandu mokethi kono romo shillings million 50. The Anglican Church has been in continuous occupation of this land since 1985 and was officially issued with the allotment letter in 1991. So for decades, the church has utilized this space to offer essential services, which is non-profit services to the entire community of Mbita and our diocese, including those of other faiths, not just the Anglican Church alone. We have credible information that these fraudsters are employing deceptive tactics, including colluding with certain individuals claiming to be heirs of a late family to execute their nefarious plot. These individuals are now masquerading as a private developers and have unlawfully evicted the Anglican Church from its legally allocated land, destroying church property in the process. Iten migawa Den Duale, Governor Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir, onyiso Senator ma Nairobi Edwin Sifuna mondo ebogi gi thuolo motho e weche mag siasa. Gikoni kweth masani hohonore ma kwedo piny owacho moting'o Sifuna kod Lange nyayo koko e rombegi to giduogo giseo piny owacho. Gikoni oganda jo Kenya mondo nyakwe kendo kik gichik itgi ne jo siasa manyayo pogruok e kindgi. And we want to tell our brother, the Minister for Interior and the IG, be very firm. Jana Sifuna chini yake ikatupwa tear gas. Yeye mwenyewe anasema weka blanketi, weka koti juu yake. So hata anajua ule aliweka, anajua vile ya kuzuia. Do not play with our intelligence. We have gone to school. We are not A student, but we are C+ and B+ students. Kwanza yule mwingine anajitupia tear gas, anatembea kama Rambo, sijui amevaa kofia sijui ya bulletproof na majacket ya bulletproof, anasema sijui nini. Mwingine anajitupia tear gas kisha anasema ati tear gas polisi ndo.
Kama tear gas ilikuwa imetupwa na polisi, yule polisi atakaa pale pale. Kwa hivyo mimi am asking the police start investigating kuanzia sasa, na muhakikishe ya kwa hata mko na drone kwa hizo mikutano. Wakifanya mikutano zao yekwe drone, muangalie ile picha ya ule mtu ambaye kwamba alotupa tear gas ni nani, atafutwe mpaka ijulikane yeye kweli hiyo tear gas ametoa wapi, and not for any other reason, ili tuweze kujilinda kwa mwaka 2027 kusiwe na ghasia katika Wadhi county ma Homa Bay en fungruok na japuonjre moro e county no Homa Bay mane odhi school secondary mano makanga e grade 10 gi lwete nono bang' school mar ji giwegi mong'ere ni MG kauting mar puonje nyaka e mbalariany. Japuonje no Ronald Seli mawuok e gwenge ma Ogongo e kar Chieng' North dwe mokalo ne odhi kanga mana gi siling 4,000 kende kaka school fees maonge gige somo kata uniform. Director mar MG George Molo mane loso kinde mane gilimo japuonjre no koni gide chuno ne school fees te nyako tiek sombe kanga kendo gibiro dhi nyime gi siro sombe nyako tiek mbalariany. Case mar Ronald Ncho Omiwa a few weeks ago, and as a school or as a foundation ne wabedo piny mo decide ni wadhi miyo Ronald full scholarship during his kosomo kangaka kata beyond kobro dhi university kata puonjo chimoro otelo ne no dhi university. Ok wa sponsor Ronald kende, wa sponsor several other needy students in this region. As a school, that is one of our mandate. Mondo me we support students in this region to achieve their dreams. Amor mang'eny nikech nasemoko piny kana ng'e ni nyathina ni ok dhi school. Nikech ne piny otara nobiro gi lwete nono, nobiro ga 4,000. Jopuonj nojiwa ma Nyasaye notelo na ma MG George Molo kawo na nyathi. Erokamano mang'eny. Nyasaye omed gwedhi, imed konyo jomoko. Nyasaye ogwedhi mang'eny. An gi yie ni nyathina ne dhi somo, ebe geno nene nitie ni nyako bi mana kanga. Ka wa adhi nyime jogo madroni kod ng'ol mar winje gweng' mamiyal apa kwamo e kaching'ol bura mandhiwa e kanto mabei kalo ngeo matek kaluwore gi nok ma yuto koda kwede ma bende giyudo. Japamo marwa Ali Abich miyowa sigana. Jako oko gi minode Joflin Cheptai maduto ni kod ng'ol mar winjo osebedo koda kumini moinga boro kod nyithind jadek maduto to wuoyo kendo winjo wach e dala gi manitie gweng' mamiyal apa kwame kachud bura mandhiwa jak kod minode osebedo ka thuthni kod tije mag ot kata doko ni giduto gin kod ng'ol mar winjo. Minode kokalo kuom jalok wach kone gineno pek e kinde ma gidhi manyo gigo ma gikonyore e odgi kendo kata manyo chenro mag thieth ne nyithindgi ok yor kata matin kaluwore gi akwede ma giyudo e ute mag thieth mopogore ma gidhiye. Wana communicate na mzee wake mzuri. Sasa shida ni kuongea, wakienda soko ndio watu wengine wanamwangalia wanamdharau. Kienda kisiagi anarudi, ikifika saa 9 anarudi anatulia. Watoto wake wanaongea wote, ameshukuru Mungu. Akipeleka mtoto hospitali inakuwa ngumu kucommunicate na watu wenye wako hospitali. Akipeleka mtoto mwingine anamfukuza kwanza, anaambiwa ngoje kidogo, anadumiwa wengine wa nyuma. Alafu anadumiwa kama wamemaliza wote. Hapo ndio anakuwa na changamoto, kwa nini ametengwa peke yake. Bende jak kokalo kuom jaloko wacho ni bidone gin kod ng'ol mar winjo wach kata mana menyo ne familia mar en chandruok maduong' kendo ma osemiyo gikalo ngima matek e odgi ma samoro girem kata yudo chiemo ma ginyalo chamo kod nyithindgi. Inakuwa ngumu akiwa katikati ya wenzake juu yeye aongei na wengine wanaongea, sasa kazi inakuwa ngumu. Wengine wanatoka wanaenda kutafuta, lakini sasa yeye anashindwa venye atatoka juu communication inakuwa ni shida. Sasa inakuwa kutafuta ni ngumu juu wengine wanamwambianga yeye asikii. Sasa inakuwa ni stress kutafutia watoto wake. Atamalo maduong' mag tije mag odgi thothne timone kod min gi jena doyo mabende okawo ting' mar rango nyikwayego kaluwore kod ng'ol mar wuode kod minode ka ok ni wuode no kata doko ni kod certificate mage to mondo oyud tich ok en gima yot kata matin. Giwuot ma arito negi nyithindo kata sa gotieno aliawogi ka nyathi ywak, an ema chandora kodgi nyaka achiewogi ma gichung gikony nikech ok ginyal winjo. Koro kata ka nyathi tuo an ema tere osiptal, yuto mar jako onge, nodhi sikul to pok oyudo gimoro amora, oae gi e college.
12 otimo en gi certificate. Koro kaka noano an mateka tuogo chiege atero osiptal amanyo pesa ma athiedhe makele dala kata chiege kadhi nyuol adhi kode osiptal monyuol machaka kele nyaka dala na kendo an mang'e kaka nyathi chiemo kaka timo gimoro amora nikech pod onge kaka onyalo yudo to gi jomong'ol. Coordinator mar riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Child Fund Mary Ochieng wacho ni familia no en achiel kuom familia ma gisebedo ka gisiro ndhiwa kaka ginyalo rito nyithindgi e yo mowinjore kane okone dwaro nitie mondo familia mar Jacob yud osir. Ji mang'eny yudore ni gibedo gin jonyuol to kaka gidwa timo tijni chandogi. Kendo kane wachako ne wan kod weche mang'eny mane chando jonyuol e kuonde ma watiye kaka ndhiwa. Sana sana weche mag nyithindo mok yud chiemo makare madongo gi othirno, nyithindo ma ojwang'a otin kabisa to min gi osejwang'e kata wuon gi osejwang'e ok miye rit makare, nyithindo mane irocho retichegi to kod dondruok mag dudi mang'eny mane timore mamiyo ng'ama ne hinyore kabisa sana sana en nyathi matin ma project wani ne temo mondo mi orite yo makare. Koro wasebedo ka wapuonjo jonyuol gi yore mang'eny mag rito nyithindo mondo mi nyithindo donge yo makare. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakoromogi kinde mathoth ting' mar PD osebedo ka iwene joma mine ok mane gwenge ma Kaluo kende to kata mamoko e pacho ka. Ilime ma watime moko kuom gwenge ma Homa Bay chal ka gima obedo kaunti mokwongo Kaluo makoro thoth chuo nywako lwedo e PD ahinya to ne nyithindo mane piny mar higni 3 gino ma gikoni osekelo konyruok ok ne nyithindo kende to kata mana kod joutgi. Judith Omondi ni kod lipot. E okinyi mang'ich wadonjo e chuny boma ma Homa Bay e alwora mar Nam Lolwe, yiedhi mag jolupo duogo mar go bang' tich e otieno mang'ich kendo atudo pod yudo thuolo mar goyo abal. Boma iye okwe kendo joma dhi ohala ma pile pile bende chapni. Ng'wech golowa e boma kendo wadonjo ndhiwa ka warado kod Wellington Oyugi e dalane tije ma pile pile dhi nyime. Mama luoko kendo pod loso dala. Oyugi odich luoko nyare mani piny mar higni 2. Oikore mar dhi e klinik. E lwete en leso kod buk klinik. Achiel kachiel nyaka Malela level 4. Picha maneno tek ahinya e kind joma chuo. Itwa lirore kendo gi kony mar ruoth magweng'ni. Wamanyo mathoth. Wachopo e romo mar chuo kendo kamachielo. Bacho dako ingo. Tingo mana ya sito dako beni mana kai. Kamano. Idendo gino kende machuo kudwa. Wachopo e romo mar chuo kendo kamachielo mar mine. Wamanyo mathoth. Ka joma chuo ka oting' mar rito nyithindgi, ok mana ma osenyuol to kata ma pod ni e ich. Wagwelo achiel kuom wuone, Jasper Opio, wuon nyithindo 3 makonowa wuodhe ngima nyithinde. Chiemo watho chamo wakeno ningo nyathi ocham chiemo mane konyuol. Koro okonya ong'e ni ng'ato miyo ka negi echo ningo cham ang'o. Nyathi ma pok onyuol cha odwaro ang'o kur to kosenyuol odwaro ang'o. Koro miyo ang'e ni kit chiemo moningo cham ka miyo negi ich gi kosenyuol gi kodhodho gi ka nyathi osebedo maduong' nyaka nyathi chiemo rodong mabed ng'ama ng'ongo. Gifwenyo ni nyathi dhoth kuom dweche 6 ka ok ochamo chiemo moro amora, en mana chak kende ma kizungu wacho ni exclusive breastfeeding, and mano miyo nyathi dongo ka en very strong. E thoth miere ma Kaluo, wuoro ne chalo jamadar, maka odonjo to ji duto walo piendegi kendo ringo lal. Picha ma opogore kod ma waneno ndhiwa ka nyithindo ringo mar kwako wuonegi. Ma en nyathi manyalo puodho ir wuon kod wach moro amora. Nyathi dwaro tugo mang'eny. Tugo mang'eny en ni samoro odwaro ng'eyo mondo bongo no timore nade, bongo no yawre. Koro wan kaka society samoro ok wanyal afford ng'iewo toys go. Meke nar nyithindo 3 akaw patik mar loso negi to giriembo. Koro ne wafwenyo ni kare bedo gi nyathi machiegni bende konyo janyuol mondo nyathi ong'ise the secret mane seche moko timore ko onge. Kano dhi tich onyalo wacho ni mama
baba alikuwa ananifanyia hii, mama alikuwa ananifanyia hii. E report ma ogo chapa kod riwruok ma ok mar piny owacho mar UNICEF, bedo mar jonyuol duto e ngima mar nyathi ahinya to ne nyathi mani piny mar higni 3 ok konye dongo mar obwongo kende, to medo nyadhi mar nyathi kaachiel gi nyalo mare mar dak maber kod jowetene. Nyathi nyaka dong physically, nyathi nyaka bed gi rieko ma waluongo ni cognitive intellect. Obedo gi puonjruok mar wuoyo mapiyo piyo, luwore gi kaka itimori nade, kaka iwuoyo kode. Kasto mogik, kaka onyalo relate gi nyithindo wetene mamoko, miluongo ni socio emotional. Most of these men do not know the children that they are bringing forth because they are always occupied with their work and they come late at night, then they leave early. So they are living together but they are not together. Konyo e pidini, wuone koni osekonyogi kata e medo hera e ot. Chon kidogo ne wagwandore mang'eny, nobedo gwandruok mara ni inokikonya, abe nawacho ni nyathino mari mane nyuol an ma tich moko anya timo, ng'ama wuoyo kanya piro. Koro gisani to osemiya ni tich ka ji konyore to hera bedo. Pidi osemiya bet gi kwe e ot. Miyo nyalo bedo gi tij mang'eny makato bed gi develop stress mang'eny wi. Riwruoge ma ok mag piny owacho marango weche mag nyithindo osewuok oko mar nywando chuo e pidi, ok mana mar konyo jonyuol to konyo dongo mar nyathi. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi kuom report makare no. Joma chuo koro nyaka konye weche mag pidi mondo miyo to bed makare. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ondhiyo ji 3 moriwo jachung' machon mar Lensi kod apisa 2 machon ma kaunti kimenogi kod chudo ma shillings million 50 kod achiel e yor mibadhi. Jijego no chop nyim do kinyi makawuono gin achiel kod manen MCA ma Balambala Abdi Ibrahim Dar, manen jatend Gokwane County Mahmud Duo Korane kod jalony machon mar weche uchumi e County Yusuf Bathre Ali. Kaluwore kod oboke manido jadek go iseo kod timo mibadhi e kind dwe mar 4 kod dwe mar 6 higa mar 2022 bang' puodho chudo ne kambi mane ok otiyo tich moro amora e County ma Garissa. And bearing in mind Article 49, sub-Article 1H of the Constitution, I'm persuaded that a review is warranted in order to align the bond terms with the constitutional requirements and reasonableness. Accordingly, the bond terms are hereby reviewed as follows: that they have a bond of 5 million each, with one surety of a similar amount. In the alternative, they have a cash bill of 2 million shillings each. Ekoro moge sigana makende warango yor pur manyasani ma okuom jopiny koro time counties ma Kisumu kaka tiyo gi nas ma oregi, kendo jafambo marwa Caroline Atieno miyowa sigana no. E gweng' mar Abuor County ma Kisumu, Josephine Donji, miyo mosebedo japur kuom higni 3, omako pur motegno. Picha mako moko kuom koth alodege e puothe. Otimo pur makamae kotiyo gi nas moregi toketo gi e odheru manyasani mag plastik. Josephine lero achiel kachiel kaka otimo purni. Nitie koko pith mwayudo Kenyan made, pith mos be en media mawuok oko. En koro mwatiyo kode nikech yudo ka lowo mwatiyo go ni ok wanyal tiyo go trays gi. Kitiyo godo tiyudo ka onge gima jaminate. Koro lowo mwatiyo go no en special lowo mwatiyo go mondo pidh gi mondo koro ko jaminate. Koro wagolo gagola ka ipudho gi kamae. Olero ni pur gi nas kelo keyo mabup ka opimo gi tiyo gi lowo mapile pile. Nwayudo ni kodhi mopidhe trays timo maber molo mopidhe row. Nikech ka ipidho gi e trays to sami golo gi kidwa pidho gi manelo ing'eni nyalo golo gi beti, to seche migolo gi to roots iyudo ka moko tur, lowo be gionge go tiende gi, lowo wuok. Koro kidhi pidho gi tiyudo ka thoth gi tho, iduogi pidho nuore. To mane trays gi to en kisepidhe mimiye pi moromo to en gima
there's a surety ni en gima dhi pik. Mwaluongo healthy seedlings gi. Gin kipidho gi to kochopo harvesting ibiro yudo ka leaves mi harvest ng'eny malomo pidhe loka. Jalony e weche mag pur e riwruok masiro jopur SNV Kevin Yongo lero ni e pur manyasani gin gi chenro ma idendo gi dho ngere ni Veggies for Planet and People. Kendo lero chal mar chenro no to kod timo pur marito aluora obed maler. En pith ma konya aluora to kod ji. Manyiso ni okonego bed ni e pithwa watiyo gi gik maketho aluora to gik ma bende wachamo okonego bed gik matimre nade mahinyowa wan wawegi. E project ni gin giko ma watemo wacho ni kata kapo ni nitie yore mag timo mag goyo pi na lot. So instead mar ni mundu wati gi generator magolo iro ni, wa encourage ni jopur nyalo tiyo gi dindis mag solar water pump. Yongo ojiwo jopur mondo pidh jamni kanyakla gi pur mar cham, ni mar owuoyo mag jamni gin manyiwa mag puodho to cham madong bang' keyo bende itiyogo kaka chiemb jamni go. Puro masani watemo keto pek ni mondo japuro bed ni nyalo pidho chiache moko to kod kaachiel gi alot. Koro kama opidho wach ni opidho gwende, opidho dhok, to ka owuoyo to owuoyo no oduogo godo e puodho, to ka osegolo alode to nitie alot ma samoro ok nyal dhi e chiro nikech quality standards. Koro mago nyalo kawo to oduoko tero kure, otero ne opidho godo gwen kamano. So it's more of whatever mani mundu wa encourage mar ni gik mag puodho kik dhi into waste. Nitie menyalo duoko back into manyiwa, to moko to ibeni nyalo timo nade, inyalo kawo gik mok nyal dhi e chiro to itero ne chiayo to chamo. Sirkal ma kaunti ma Kisumu bende oketo winjruok gi riwruok mar SNV mar medo jiwo kendo siro jopur e yor pur manyasani. Waketo kokwa e winjruok kod jo SNV mondo gikonywa bero weche mag pur, to pur duto tetete, obed joma pidho michele, obed joma pidho rech ma dho ngere luongo ni aquaculture, obed joma gik mang'eny ahinya ma gidhi konyowa mondo mi watim mondo mi jowa obed kod chiemo, gima dho ngere luongo ni food security. We are very happy to be able to sign this MOU that really represents our commitment and our partnership to working closely with the county government for sustainable development. SNV is a global development partner. We've worked in Kenya for many years, and we focus on transforming agri-food systems, water systems, and renewable energy. Jopur mopogore opogore e kaunti ma Kisumu koro rwako chenro mar pur manyasani ka gilero ni okang' ma kamae biro miyo gi yuto mobup. Carolina Tieno, Ramogi TV, Kisumu. Riwruok mar jopuonj mag Kuppet dwaro mondo mi duol mandiko jopuonj tich e pacho ka or kwayo bura mar loko chike magi mondo nywand jopuonj manyalo puonjo kit somo magi koni podonge kod jopuonj e grade mar 10. Twak mar jagoro maduong' mar Kuppet Akelo Misori kod Ramogi TV odiochieng' ma kawuono koni higani dhi kalo kalokruok ma ok neno kit somo 844 kod CBS Senior School. Judith Mondi lero Akelo koni tiegruok matindo ma TSC osebedo ka chiwo ne jopuonj ok migi lony moromo e kit somo mang'eny ma ichwalo e CBE. Gi ndalo matin to skunde yudo yweyo mar half term, ywak nitie ni kamoro migawo mar somo nyalo golo kothoth kit somo e thoth skunde ahinya to manie lai mag kwano, science, lony manyasani, tije mag lwedo, thothgi manie STEM kod arts and sport, kalore ni skunde onge kod jopuonj manyalo puonjo somogi. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet kokalo kuom jagoro margi Akelo Misori koni e jumbe 4 ma jopuonjregi osebedo e skul, rem pod neno kendo chuno jopuonjre mondo lok kit somo mane ok gihero nikech jopuonj onge. Kaluwore gi kaka ne wachako CBE or CBC, ne wachake ka ok wang'eyo so many things mane dwarore. Inyalo paro ni wachako gi 14 learning areas, mwachako whittle down to 9 learning areas. To mae nobiro nikech ang'o? Magi obiro nikech wan gi midhiero mar staffing mar schools.
wan gi midhiero mar facilities mag schools, wan gi midhiero mar infrastructure mag schools. Wawacho ni en technology oriented. We need to use computers. Computers nitiere skunde mang'eny ma pod iyudo ka nyithindo learn under trees. Koro ere kaka dang connect electricity to be used under tree. E twak marwa koda kelo Misori, okoni tiegruok maduol mandiko jopuonj TSC osebedo katimo ne jopuonj. Ok mul moko kuom lai kaka tuke, kod tije lwedo kaka mag sitima, udwak kod gedo, jopuonj pod ni nono kendo ka ok orangi to jopuonjre dhi lal ma ok okawo kit somogi. Cannot jotim retooling the month of December and part of January. Retooling ne oko embrace all the learning areas. Nikech Teacher Service Commission ne onge gi jopuonj moromo e all the learning areas. One of them en kaka sports, another one en kaka these technical areas like electricity, home science, and even woodwork and building and construction. These ones are new learning areas. Mandio puonjgi mana nitiere skunde. No se gol modhi public service magi puonje TTI. The main infrastructure in school for alana en japuonj. To ka japuonj no onge, geche ni kata books bed mar 1001, kata wabed gi technology machal nade manyalo enhance learning. To pod ok wanyal timo nikech japuonj must be a facilitator. Kakoro gidwaro mondo mi TSC odhi e od bura or kwayo mar loko chikegi mondo mi gimanjo lony ma inyalo nywandie TSC mondo puonj kit somogi ma ok puonjie kuonde tiegruok mag jopuonj. Teacher Service Commission pod odak mana traditional role mare mobedo created gi the constitution. Ni gin ginyalo mana employ trained teachers. To koro en high time mondo giyaw this space nikech mondo wa succeed a CBE implementation. Nyaka wayie ni Teacher Service Commission pok nocho obedo gi jopuonj moromo e learning areas te, e areas masekwanogo. Koro sani endi nyaka gi bed gi regulation ni sani wanyalo yaw, and en gima nyalo timore within just a day. Gidhi e parliament, gikwayo parliament mondo omi oloki Teacher Service Commission Act 2012 mondo wabed gi TSC Act mo embrace the CBE curriculum. Nyaka sani piny owacho koni gisechwalo atamalo 70 mag buge e skunde duto kendo thoth kit somo osechak puonji. Judith Omondi, Ramogi TV. Apiso gai ma jomin buche Renson Igonga okwedo duol marango kako bila tiyo IPOA kodo bila ma ukwach kich DCI kumre mcholo neno e buche mamieno bila moko matimo tije ataro machik. Kulose boma Nairobi, Igonga wacho ni buche mapoko rume nyimdo gin mageto bila moro mane chero jadek kod magina ka moro ne onegi e kadak ma huruma. Mamoko bende gin ma itudo bila kod tiyo kod iro malungo wange od lamo e gwenge ma Othaya kod rom siasa Kitengela gi Kakamega. The problem with and these are the employer upon you the fourth state for you to support us on this. Kenya does not understand the roles of these institutions. You must tell Kenyans that ODPP or the DPP is at the tail end of anything. So unless the investigations are done, the DPP can't do much. That's why you hear at times an incident has happened and someone is saying the DPP. Instead of saying the investigative agents, which are different depending on the kind of activities. Like what you're saying, lobbing, tear gas and whatever, that's IPOA supposed to investigate. The moment they investigate and bring to our attention, that is the time then the DPP comes in. And we must also understand that it is not enough for an incident to happen and imagine that there will be prosecution. What is important is the investigations. Because the way investigations are carried out and evidence collected, that is what informs the DPP to go to court. If the evidence does not meet the threshold, you'll find in some of the cases you don't go to court.
inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Some dreams don't live in headlines. They live in hands that refuse to stop. Every thread, every try, a quiet hope stitched in. Sometimes it just takes us back. One moment that turns waiting into beginning. Dreams don't fade. They just need a little help to shine. Zenka. The financial spark igniting your dreams. Maye, manango mana nenono. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF. Haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better.